wan kod gigi duto. Mitanigo dhako. Mula mana matin. But mula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala. Chai manum. Sukara ore. Ngich beno ngich. Mopong kod nyiero. Habari. Siari nyathima wuyudo die siari. Drama. Abo chwenjra kod nyathini ang'ara chku. Hera. Lokri. Yawa nyathito na yudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mane Ramogi TV. Nakora mga juango yaure kamora mentia gino ni chiwe yo makaru. Kinyi makaono tarik prario kwa dadek. Due mara reo, igane mara prario kwa ngwen chiwe yo machal nade. Kauna ntire kodika adibero kata ye chenru maru piny kod mano maramba koromo. Bere ne kodungyo ni gini gik mage matomati more alora mano kawarango gi achiel kachiel kinyi maka uono. Ino tino mari ne chal nade. Giko madalo sudo chi maka uono tingo nyaka liet kod ngich kachiel kodaka koyo mabende winjo kama mora mentiere. Tiende nango tere ka onego bedni wabedo e kinde gi moko bende ntiere kod buru mano kama girango gi mopogore nyakwara moge juang mano kama bedo ka wanono gi achiel kachiel kodaka mano gik modhi bedo kanyo ka waluwo achiel kachiel mano matimore kor gwenge madhi bedo kata e chenro mara mbaka oromo to kata kamano nyakwara moge juang kona kanyo ni chiewe yo machal nade duche makauno kwa dhi bedo kanyo ka warango kendo wamiyo pek chenro mopogore ahinya mago bende mantiere gazet mano mag Daily Nation kod mano mara The Standard okinyi makawuono kae ka ntiere kodi wadhi bedo kwanono gi kendo bedo kod ng'eyo ni gazet wacho nade gazet ma ayudo thuolo mar rango kar kae to ahinya mano mar Daily Nation makawuono tarik 23 dweni mar 2 mar 2024 ite mokwongo kata weche momi pek okinyi makawuono ka warango kanyo ni gintiere wacho ni gin osuru magi manyien mabende koro ntiere kar kae modhi bedo kanyo ka warango ka ntiere kae kod jafwambo wadwa Julius Otieno mowuok e gazet mar The Star mano dhi bedo kanyo ka warango gi achiel kachiel ntiere weche ma opogore ma koro mienjo kar kae Azimio bende duoko sirkal kotenore kod weche gi mago maga osuru manyien migeno kanyo dhi bedo kar kae to mokwongo gin mago maga mauta kata iwacho ni mano regulatory levy mano iruni April levy no mabende no gonya didek nen mana 0.5 mano kairango kanyo ndururu ma itiyo godo achiel kachiel kado tonglo mabende kirango kanyo nyakora mo jwanga lita ka lita mano koro en medruok moro madhi bedo kar kanyo bende wadheno ka fuel medore e yo machal nade nitie moro kanyo withholding tax mabende ntiere kar kae awdani warangi kendo wanone achiel kachiel ni to gin mage mana kama gintiere kar kae nyakora mo jwanga wadhi bedo kanyo ka wakoni gi kachiel kodaka kopo mogik mano mar Calvin Kiptum manemo mi pek bende kar kae e gazet mar Daily Nation duchengni ma kawuono gin gik mage madhi bedo kar kae ero wacho ni Azimio leaders lobby Senate to reject the bill to charge housing levy mano bende nitie kar kae wechego mag affordable housing mano bende wadhi bedo kae ka wakoni achiel kachiel gin gik mage monego bed ni irango e gwenge wa kamoro ma intiere mano dhi bedo kanyo ka keloni banka sikilni weche manyien mana bank wasekoni chenro kaka opangi odiochiengni ma kawuono gazet saa 12:30 nyaka saa 1 kaeto bang'e adonje twak mokwongo twak ma kawuono madhi bedo kae kod yawuot luo mabende wadhi bedo kae kwa gogo mbaka achiel kachiel wabedane kod ng'eyo ni chal mar kor lwasi to en mane wasepenjo no kache mbui miwami apachi kachiel koda ka gigo mopogore kato bang'e an wayud paro ka wuok kuom jolony mago mang'wan gi studio ka achiel kachiel mondo mi wabede kod ng'eyo ni ka liet ng'eny Nairobi ka tiende nang'o gik mage monego gitim achiel kachiel ka intiere kodwa kar ka ntiere oganda mathoth ahinya ma osechako chiwo paro mopogore kaka onego bed ni
iwacho ni iritori kata ibeda kicha e kindegi ma ntiere liet ma opogore mag milome bende madonjo kuonde mopogore monego bed ni wamedo mana luwo ni gin to gin magi. Kikoni kanyo niero nitiere pek, nitiere liet mokwako piny, ikoni kanyo ni gik magi monego bed ni rango. To wachno dhi nyime e dweche 3 mokwongo, mano mar dwe ni mar higani mar 2024, jokor chal mar kor lwasi ang' wachang'o. Wan kode ka sa achiel nyaka sa 2, kato bang'e chenro mar ng'e jothumbe wadhi bedo karka. Ipenji kata gin gik magi mosebedo ka timore e alworawa. Mano e gimomiyo kawuono Solomon Atito Kafaya bedo ka e ng'e jothumbewa ka wang'eyo jathum mano Morris Jarabare, jogo manogocho mane nie ban mano akolela ne gin jok mage, sigand gi gin mage, baik mondo ang'eyo ka to sane otimo ang'o gi ngimane, tije mar thum poro dhi go mbele koso noweyo. Maga achiel kuom gigo madhi bedo godo ka achiel kachiel, mago jo VB band wadhi bedo kod ka achiel kachiel gi sigana ma ikelo kanyo sa 2 nyaka sa 3 kod nyawadwa Solomon Atito Kafaya. Kaeto bang'e adonjo kod twak mag rowere. Twak mar rowere nyakora mujwang' kawuono walose weche mag jombalariany walose kuomgi. Wada penjo ne jogo madonje keny kapod gintiere sikul, kata jok madonje keny ka gintiere kuonde tiegruok mopogore en ang'o makelo ga paro machalo kamae, to ere kaka gidake, to bende achiel kuom jogo ma oseteme ginene yo machal nade. Mane yo mekono dhi bedo ka kod rowere mawuok e mbalariany mopogore gimoko bende mano osetieko mondo mi gikonwa. Dho kisungu luonge ni cohabiting. Iwacho ni in e mbalariany kacha, in e TVET mari kacha, in e college mari, to yudo nyadendi moro iketo e hostel mari, kata kok en hostel kamidhi ipange ot moro, ipango ot kanyo, in gi nyadendino kata nyadendino ni kodi, luwore ni ng'ama nigi wadgi. Bang' mano to koro uchako dak kumoro achiel, pod un e sikul udak kumoro achiel. En paro machal nade makelo ga tim machalo kamano e sikunde? Wada ng'eyo achiel kachiel. To moko bende dhiga tok kanyo, tok sikul magibed kanyo achiel, to moko bende gin kata nyathi sikul kendgi. Nitiere nyadendi maponono nigi ng'at machielo mabiro lime e sikul, gidak e sikul kanyo ndalo 3 giwuok odhi kumopogore. Mano e kama ne ayudo e paro, mano maluongo twak makamano ni en keny ma ugalko e kuonde mag tiegruok. In mana kanyo ponono in gi odi, iwuok idhi limo ng'ama machielo, ibet kode e sikul, pok unyuomoru ayanga, to magi timore e sikunde. Tiende nang'o? Miyo apachi ka ng'oromo kanyo sa 3, nimar an ka kod nyithi sikul ang' gikonwa ne achiel kachiel ni gin to gineno gi e yo machal nade keny mogalko e kuonde tiegruok. Moko bende dhi matimo arus toke, koso giwega waya kacha ka gitieko sikul. Iwacho ni an orak mar higni 4 ka in ja degree, higni 5 ka ja engineering, iwacho ni higni 3 ija diploma. Kama gintiere certificate cha bende inyabedo ni nitie kanyo tidak gi ng'ato kumoro. Ka en dak mapok opuodhi gi chik kata gi jonyuol, bende gin moko ma jonyuol ong'eyo. Jonyuol miwane pacho kosinjo ka nyithindu odak e keny machalo kamano, keny mogalko kata keny no ma ok opuodhi kata ka gintiere kuonde tiegruok. SMS line oyaw en 3:600. Ang' wantiere kod jopuonjre mawuok e mbalariany mag Tuk, mar JKUAT mantiere Juja, kachiel koda ka jakene ratiro mar rowere ang'an go e studio kachiel japuonjre bende mbalariany ma Mount Kenya University dhi bedo karka, kachiel koda ka jatend jopuonjre machon e mbalariany mano ma Meru University dhi bedo karkae nyakora Ramogitvlive. Otego ka iorogi to wabedo mana gi twak e yo makare. Kaunti ma intiere bende ang' wakelni twak makama mondo mimiwa apachi mano koromo sa 3 nyaka sa 5 mar onyango. Tudri kod Ramogi TV wantiere live kata achiel kachiel sani kokalo e mbui mekwa duto te mag Ramogi TV, kama oseketo kacha ka in e Facebook marwa yudo Ramogi TV wantiere live sani, kachiel koda ka YouTube marwa mar Ramogi TV yudowa live kacha. Achiel kachiel kiyudowa to wabedo gi mor ka wadhi nyime kod ng'eyo kaka iluwo chenro ni kamoro amora ma intiere. Okinyi ma kawuono tikonwa ni iyudo chenro, tin gi ng'awa kanye tiyudo chenro e yo machal nade. Tudri kodan bende e mbui meka mag Facebook, fanpage mara yuda kacha Cleophas Oluoch, X yuda kacha @Cleophas Oluoch. Arwaki ni machiegni odiochieng' ma kawuono kanti kodi e chenro mar Rupiny. Mokwongo adeno ayuda ne thond weche. And the council therefore proposes
an allocation of 450 billion for the financial year 2024-2025. Is not just a contribution to those that are salaried alone. It is also a requirement for those that are non-salaried. We have 2 critical patients whom we have transferred from our casualty to ICU. Waweka at least traffic wawili ama watatu wanaweza manage ring road. Arokni machenya kora mojo wangu inkenene weche manyana charka chiale Ramogitvlive kinyuma kaune cheno marupe nyinga Cleophas Oloch jakisumu kanya kwar ma okeu nyaka sango machiegni. Jopuonjre mag kuonde tiegruok mamalo koro dhi yudo ute ma nengogi ogonyore e bwo chenro mag gero udi kaluwore gi lokruoge 49 mane od bura otimo e parono mar chik mar gero udi ma nengogi oyweyo. Jakom komiti mar od bura mar omenda Kimani Kuria lero ni okang' ma kamano dhi reso jopuonjre mag mbalariany mosebedo gi ting' mapek e yudo udi e kinde ma gisomo. Jopiny duto bende koro idhi juog atamalo 1.5 mano mar osara kata yuto maggi e lokruok manyien mar neno ni joma ojuog atamalo 1.5 kende ema dhi yudo udigo. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, joma okwalo omenda magero udi ibiro chwad fwai mano nyadiriyo mar omenda magikwalo. Kaka yo mar keto ji duto e ratil achiel, ji duto koro idhi juogo atamalo 1.5 mar osara kata yuto margi e siro chenro mar gero udi. Ma en kaluwore kod lokruok 49 ma jo od bura ne okete paro mar chik mar gero udi. That says for you to be given a house, you must show proof of tax compliance, and that tax compliance will necessitate that you will have paid. The housing levy now is not just a contribution to those that are salaried alone. It is also a requirement for those that are non-salaried. So we expect that even businesses that do not pay their housing levy through employer-employee contribution will have to pay 1.5% of their gross revenue into the housing. E lokruok machielo, jopuonjre mag ute tiegruok mamalo bende koro dhi yudo udi ma nengogi ogonyore e bwo chenro mar gero udi. Ma en kaluwore kod jakom komiti mar od bura mochung'ne weche mag omenda Kuria Kimani. Ute tiegruok mamalo ibiro miyo omenda makamano kod bod matayo omenda mar gero udi e pacho kae. Omenda ma jopuonjre biro bedo ka chulo mar dak e udi makamago ema ibiro chwalo ne sirikal. So we expressly provided for institutional housing, and now the model is that the money from the fund will go to these TVETs and universities for them to develop the housing units. Then once the housing units are done, they will be transferred to the board or to the fund, and now the money will be recovered from the renting that those hostels are going to give. E okenge mar chielo omenda mar gero udi e bwo chik, omenda ma ijuogo jopiny mar gero udi ibiro keto e agulu moyedhi e bwo chike matayo weche mag omenda e pacho kae mong'ere kaka PMF Act. Chenro mar gero udi bende ibiro tayo kod board moyedhi ma biro bedo kod ting' mar goro chenro mag dongruok kendo chwalo ne od bura. Now this affordable housing fund will be administered by an administrator who will have to adhere to the PFM, to the PM Act and the board. Kimani Kuria lero ni okang' makamano dhi neno ni gwenge duto ma pacho kae oyudo udi ma nengogi ogonyore. Board will have to prepare a 5-year investment plan that will be taken to cabinet for approval and submitted to the National Assembly. So that means that the requirement that to be subjected to the National Assembly means that we'll have this program not just skewed to particular areas. Chenro mar gero udi ibiro keto e tim kod sirikal mag counties, bad migawo mochung'ne gero udi NHC, bad migawo mochung'ne omenda mag aeri NSSF kod joket mwandu mag ji giwegi.
Ne joma chano dhi tiyo arietha kod omenda mar gero udi, Kimani Kuria wacho ni gidhi moto e badgi. If you misappropriate, say 1 billion shillings, you will pay a fine of double that amount. So we've made it very punitive that any misappropriation of these funds will attract double the amount of money that has been misappropriated, and we're hoping this will go a long way, in curbing corruption, in making sure that public funds are actually spent for the correct purposes. Because we've seen people being arraigned in court for very serious crimes of, someone misappropriated 1 billion shillings and then they are given a fine of 1 million shillings. So that means that anybody can, if all of us were given that opportunity, you'd rather go and steal the money and pay a small fine. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Weche go mag udi manengo gi ogonyore kata manengo gi yueyo kuom dwe achiel. Sani koro moheo familia 18 mag jogo manomukutegi e gwenge mano ma National Housing mayudore e gweng' ma Changamwe, kaunti ma Mombasa, pod ojot mana e hema. Ma en bang' piny owacho rem chopo singo mar chiwonegi omenda mondo gimany ute ma ginyalo dakie ka girito chenro mar gedo mag ute magikoni nengo gi oyueyo. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Bang' tingni monjogi mochiwo muko ute mane gidakie e Changamwe Mombasa, familia 18 pod oleo maonge kuma gidhiye. Gisebedo ka gijot mana e hema ka girito mondo mi piny owacho chop singo mar chulogi mondo mi giyud kuma ginyalo dhiye. To onge kata ng'ama osebiro kae kata wuoyo kodwa. Wadlinde koyo kae, watedo oko kanyo endo. Kaka nomuknwa ot, ok onego bed ni Mkenya ma kawaida itimo ne gima kamano. Matres gi mwaninde, ji adek jok moko ninde kombe gieki ka gibet kanyo endo. Sasa ile tulimaliza kubomolewa tukaachanishwa tu hapo, hakuna chief, hakuna DC, hakuna nani, tuliwachanishwa kama wanyama, nyumba ishabomolewa, nyinyi kaeni hapo. Hatuna namna, tungekuwa hata tuna mahali tunaweza enda, tungeenda. Tungepata hata pesa ya kukodisha hata nyumba kidogo, tungetoka hapa. Kwa sababu kulala nje kama wanyama si kitu rahisi. Giseyo tend National Housing kuom jwang'ogi bang' muko utego mar chiwo thuolo ne chenro mar piny owacho mar gero ute manengogi oyueyo. Ng'ur margi en ni ojwang'gi ka bende idwani gidhie ute manengogi ni malo moloyo mago mane gidakie. Si tuko na leads. Tulienda ofisi tukapewa nyumba halali. Wengine ni watu ambao nyumba zao wameachiwa na mabwana zao, manake mabwana zao wameenda mbele za haki, sini zao. Wengine wameachiwa na baba zao, mama zao, sini zao. Mimi hapa niliingia 02, sasa ni 22 years. Manake niliingia nikiwa kijana mpaka sasa nasomesha watoto second 22 years. Sasa ningekuwa silipi nyumba ningekaa miaka 22 kweli. Unawezaje kunitoa kwa nyumba ya 75 alafu unanipeleka kwa affordable houses ya 15,000? It makes sense. Kwa sababu ya kwamba mimi umenitoa kwa 26 years, no agreement, no what. Wewe umekuja tu na kuniambia. Sasa ile watu wako na advantage katika hii affordable houses, ni wale watu wako na payslip. Kama hauna payslip unatupwa nje. Kopogore gi mago, tuoche gikoni osenyorogi nyaka ne gichak nindo oko ka kuonde ma ginyalo dhi losore bende gikoni olornegi. Tumekuwa wagonjwa kwa sababu ya kulala nje, pneumonia, tuko na watu wa asma, kuna huyu mzee ni mgonjwa, watu wamekuwa wakiathirika. Karibu kila mtu hapa ako na barua ya kwenda hospitali. Ukiamka unaumwa na kichwa, kifua, tuko na shida pia za tumbo, ile kupata maji. Wakonyore tok mtoka cha ne wakonyore kae to ne giloronwa, ne gi sil gi ginene gi machine miwang'o go welding cha. Koro sani wadhi tok mtoka kuchocho kumipuka utakataka. Mimi nimekaa hapa 26 years. Nimelipa rent hiyo 26 years. Hebu niambie, ile choo kama pesa yangu ya tax haikuchangia ile choo, ndio nikuje nifungiwe choo nisiende choo. Mimi ni mama mzima. Kwenda choo pale mbele ya watoto kama nyinyi, si laana ninawacha. Ywak margi maduong' en ni piny owacho chop singo mar chulogi mondo mi gimany kuma ginyalo dhiye. Pesa ne wawinjo ni ne onego miwa 350,000. Iwinjo. Koro pesa no wan waduogo wawinjo ni sani obedo 70,000. Koro county commissioner
osebedo gi pesa no wasebedo ka warito wawinja mana kuom ji ni onego miwa goto poko chopo no. Kwa hivyo sisi tunaomba, mlituambia mnakuja kutupatia 70,000 na nilisikia DC akiwa kwa mkutano, hajawahi kanyaga hapa. Chifu hajawahi kanyaga, mzee wa mtaa hajawahi kanyaga, hakuna mtu wote ameshawahi kanyaga hapa. Ile kitu tu ni frustration from the office. Ethuolo mar chiegni dwe achiel sani ma e kama familia ni mar ji 18 osebedo kojotie bang' piny owacho rem chopo singo mar chulogi omenda mondo mi gimany kumachielo ma ginyalo dhi dakie. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kowuok e kaunti ma Mombasa koro Ramogi riwruok mar Azimio koro okwedo mokalo chenro mar budget maiko omenda mar 2024-2025 malieko kaka budget biro chalo. Kotele kod ogaye mar Wiper Kalonzo Musyoka kwethno lero ni ponono piny owacho biro keto chenro manie oboke mayande ogol gi jatend migawo mar omenda to jo Kenya biro hinyore mokalo kaluwore gi pek mar osuru. To kaka jafwambo marwa Eric Owenga miyowa report, Azimio bende seyo okang' mar kawo hola aoyaye. Ndalo manok tok jatend migawo mar omenda Giren Juguna Ndung'u golo oboke mar lieko kaka budget biro chal, tend Azimio nowuok oko mar kwedo chal mar bajedno. Kalonzo noywak ni mana kaka higa mokalo hik omenda mabiro jopiny biro chuno mondo otwe okanda e yo makare. If the BPS is anything to go by, Kenyans must be ready to tighten their belts because KK regime is coming after them in a second wave of taxes. To the ordinary Kenyans, the Mama Boga, Boda riders, and the people of Mjengo, this regime is coming again with a double taxation plan with increased taxes of approximately 27,000 shillings per every adult Kenyan. Azimio lero ni budget mar romo trillion 4.2 ma olieki gi migawo mar omenda kore lach mokalo kendo jo Kenya mabiro kayo laki e yor osuru. The budget policy statement 2024 is high-sounding, vague with promising titles, but only intends to raise expenditures and to spend what we don't even have. Higa mokalo Azimio nothir kod pend chik mar omenda ma higa 2023-2024 mane giwacho ni ong'aw nengo ngima malo mokalo ewi mano Azimio nodhi nyime gi bago ng'anyo kinde ka kinde. Kata kamano Kalonzo ne ok ochiwo ler ewi okang' ma gibiro kawo ponono ni chal mar bajedno obiro chopo kare kaka oselieke gie sani. They did protest. They organized demonstrations. And we were all witnesses to that fact. As a result of which, we had the National Dialogue Committee constituted. But Kenyans, what else can we ask Kenyans to do other than telling them, you have done enough? And if they don't listen, then they'll face up the consequences that were put up. Riwruok mar governors mapacho ka osebedo ka siemo wang' piny owacho mamalo ahinya to wi dwaro margi mar omenda mar romo tayo weche mag dongruok e counties. Ka giywago nok mar omenda ma giwacho ni biro rocho tend loch gwenge e counties para mane Azimio osiro lwedo. We also believe that the country will do better when we devolve more funds to the counties in line with the constitutional provisions. The budget policy statement suggests otherwise. Kenya Kwanza regime is actually determined to kill devolution. And we must thank the chair of the Council of Governors, who was able to tell it to President William Ruto to his face that this regime should not attempt to kill devolution. Kalonzo bende notwaki wach mar hola kolaro ni piny owacho mamalo onego dwok piny miluma margi mana kaka ne gisingo kinde mane gimanyo ombulu. Given the state of the economy and the promises made during campaigns, Kenyans would have expected that they would cut down expenditure and borrowing. The regime did the complete opposite. The Kenya Kwanza regime has increased spending by over 400 billion shillings. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Bura mar ODM John Mbadi mabende en jaod bura mogwel okone ten kweth manok e od bura mondo mi omanyore moko manyien mag lego wi jogo wi jod bura kendo ungo wigi makare motelo network mora e od bura. Mbadi wacho ni
ng'anyo moro amora mantiere kuom jood bura, kendo dwaro nitiere, wacho ni nyawo nitiere ei jood bura, kendo dwaro nitiere mondo mi gika stall kata odoko ne kwan jood bura ma Kenya Kwanza oniang' ne Azimio. Kamano to Azimio winjore onyis mijing'o mar temo mar nyalogi ma ok owuok oko e od bura kaka pile. Nyowago ombulu ma nyowagoyo cha jomoko ni samoro wan be nyo wang'eyo ni the other side nyo nigi namba mohingowa, to nyo wadwa ni mondo jo-Kenya ne ni gin ng'a gi ng'a gi ng'a moriwore gi sirikal e kadho chik ma ok berni. Bang' mano koro kata kikelo amendments ni mondo obed ni gik moko onego loki, to ung'eyo ni namba ma un go ok rom. Onge gima nyo mano konyo, so tendwa nyo ng'ado ni ji owuogi. Banana paro ni tendwa koro me bunge, tendwa me National Assembly, leadership me National Assembly, minority leadership nyaka koro ng'iyo yore mang'eny mwanyalo engage go sirikal kopogore gi dhi e court kata dhi e doho. Nyaka koro bedi ni jogewa mokwongo jogewa nyo onge nyo ohingo ji 60. Kane nyo gibedie ni nyo wabedo gi kura 100 gi wiye. So jogewa onego bed ni ka sama idhi tim go kura e gima lich machalo kama, to ochok gi maber, whip gi otimore maber. Ok en gimoro mana me yoro message ne members, onego bed ni members bedo whipped maber. Inyalo gone kata members sim. An previous parliament manyocha kane an minority leader, seche moko ne chuna gone members sim moro kamoro. Riwruok mar Governors okone komiti mar Senate ni ok giikore mar kawo omenda matin ne bilion 450 kaka omenda michwalo ni counties ataro mar dwach sirkal mamalo kokalo migawo mar omenda to kod duol mochung' ne pok mag counties CRA. Mano CRA. Governors bende onyiso luoro margi ne sirkal mamalo nyalo duono teko loch gwenge, kendo ka ok Senate ochung' motegno to kuom higni 5 mabiro loch gwenge nyalo biro duono, mana kaka Walter Nyambaga bende leronwa. Riwruoge kata duolno mar Governors bende ywak ni chenro mag thieth sani yulo kaluwore kod deko mag omenda mapok ochwal ne counties. E nyim komiti mar Senate marango weche mag omenda, riwruok mokelo kanyakla Governors ma pacho kasiyo ji okone komiti mar Senate ok ne giyie kawo pok mar counties matin ne bilion 450. And the council therefore proposes an allocation of 450 billion for the financial year 2024-2025. That is Kenya shillings 439.5 billion as equitable share and 10.5 billion from RMLF as shown in the table. Mabiro mana seche machuok bang' riwruok mar Governors pogore paro kod sirikal mamalo e gwenge mag Naivas e kinde romo manyokelo kanyakla tend piny owacho, jotend migepe kanyakla kod Governors. Governors gomedo ni sirikal mamalo nyalo biro tieko loch gwenge. We are not here to demand for more money. We are here to ask for a fair share and really pleading with yourselves as a house that is supposed to protect or that protects counties to stand with us, especially this time round, because we are seeing a trend of taking us down the staircase instead of up the staircase, where in another 5 years we probably will find ourselves without counties. There's a structural problem in Parliament where the Senate considers its BPS, does a report, and the National Assembly considers BPS, does a report. Both reports are taken to Treasury, and there's never a matrix of implementation or consideration of the Senate's views. Governors go ywak ni pok madhinegi kaluwore kod pek mar ngima to kod ting' mowene loch gwenge keto gi kama tek tayo tije mag counties e kaka chulo jotije, bero lwasi mag thieth kanyakla kod somo. The money that is being allocated from 385 to 391, the 6 billion is not enough to pay for our annual increments, our salaries. As we sit here, Chair, counties have not been able to hire ECD teachers across the board. I don't think we have come here to convince the Senate, really. We just come here to look at the budget statement, policy statement, and to add on to it how we can get resources
to deliver services effectively. We are very sympathetic to devolution, and we are here by law to protect devolution. Kirango gadiere tije momi counties go. Tirango ge pesa ma Kenya choko maru suru. Pesa ma di counties okorom regi tije midwar ni county. Kabe no any county tije en kata achiel kata riyo kende. To nyalo wacho okay. Senators go bendo kone governors mondo ikre mar luoko buge magope e kaka yor tieko ywaruok mantie kindgi kod jogope. The animal called the pending bills, governors. We're giving you money and more money for that matter. But what are you doing about the pending bills? That animal is sickening. Paro mochwal kod riwruok mar governors e nyim kamiti mar Senate biro mana seche matinde 73 to ka riwruok mar governors goyande chwalo paro noendo ne nyim piny owacho ka gintiere romo ma Naivasha. Penjo maduong' en ni to bende governors go biro yudo pok mar omenda ma gisebedo ka gigwonyo sirikal mondo ochwal negi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lere mar od bura, Nairobi. Kwan jogo ma owito ngimagi masira mar apaya manotimore nyocha mano apaya ma Katito Pap Onditi ochopo chiko ka joma moko bende manoyudo hinyruok medo yudo thieth osiptal maduong' ma Jaramogi. Joma moko ariyo bende ne owito ngimagi okinyi manyoro manotok mtoka ne gweyogi e kar dak Manyalenda. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. E kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi e boma ma Kisumu e wod jotuo masiche mapoya wayudo Irene Amondi ma en achiel kuom jochiko mane otony e lak tho e masira makoch mane otimore apaya ma Katito Pap Onditi e sub county ma Nyakach. Amondi mane masira no oweyo kod hinyruok e fund bamne kod alwora mar dhoge leronwa kaka masira no nyojukogi. Garinga mokalaero dia koro ka jopo mbele gian kaka naul abet gi gari ta aketo wiya kama ewi gari kama e kom aninda to gima winjo no wai ui to ka nini na wafanya tanda no gari ya mbele gachwa kama kuro toke no ka gari no setu marwane to anakie kaka biro kae anoka wuoti. Ondamo machuok kowuok kuom Amondi wayudo nyadendi Consolata Anyango kod wuode ma jaiga achiel gi nus kadhi nyime kod yudo thieth bang' tony e lak masira onogo. Gimere ma e chunye Consolata kod wuode ma masira no nyoweyo kod obwongo mokuot leronwa ni nyaka ne rwake od thieth wuode poko elo kata wang'e. Noidho Nissan to lori ne biro to tiende no muoch mo lose control mo biro kuma ne wantiere mo odonjo kuomwa ma ji mang'eny no hinyore kata ambe na hinyore kaachiel gi nyathina makoro nyathina sani pok pacho duogo. Consolata kod Amondi gin moko kuom jotuo chiko madhi nyime kod yudo thieth kaka ileronwa kod jatelo maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Richard Lesiampe kod laktar mochung'ne masiche mapoya Charles Omogo. Nyoro godhiambo ne kane wachopo e mochari ma Nyakach kacha kaka ne wasetieko response ne wayudo ka ji 7 emanie mochari monindo koting'o nyathi achiel gi mine 2 to gi chuo 4. Ka wamedo gi 2 mana ochako thogi to koro wayudo ka namba gi ochopo 9. We received 11 victims of the road accident that happened in Nyakach. Out of the 11, 1 passed on in the hospital and 1 was brought in dead. So we remained with 9. All of them now are in intensive care unit, and we are doing everything possible to stabilize their position. Laktechego okwayo derepe mondo otemolure kod chike magapaya wach mane osir kod gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o e yor andika mare mar goyo mos kuma Nyong'o ne ogolo chik ne obila mondo chaka pedha mager mar ndhiyo weg nyamburko ma ibiyud kadhi ataro mar chike matayo yore mag wuoth. We also want to call upon our drivers, that we should be very careful, particularly on our roads. We need to save lives. Nyaka sani kwan jogo ma osewito ngimagi kokalo kuom masirano ochopo 9
Banka Jario, kuom ji 11 mane oringo de kar yudo thieth ma Jaramogi, bende nowito ngimagi. Kuom ji 9 madhi nyime kod yudo thieth, 2 kuomgi okete masin makonyo ji gamo muya bang' lakteche fwenyo ni ngimagi ni kuma rach. Komachielo, ji 2 owito ngimagi e kar dak ma Nyalenda okinyi ma kawuono bang' nyamburko mane iriembo e ng'we irititi bayoyo kendo nego kanyo joriemb apiko mane rik dhi nyime kod tijegi e kind masirano. Gari ma Subaru no ayo ka chok ka jo pipika achiel miluongo ni Dennis to ne adudo ke base ne bigingo ka cha achiel be ne dhi ok BC to koro ne gari no dhi motuomo gi kabisa kuma instant mangata gwa gitege tho. Driver ni maleng'leng' wacho ni nomer nikech speed mo godo ka chok obiro godo kochomo ka water ok en speed manomol made benian judge ng'ano ni tuo magi miwacho kuome onge. Obila mane ochopo e masirano nobedo kod tich matek. Gino mane ochuno mondo giti kod iro malungo wang' e keyo jopiny mane omonjo kendo wang'o nyamburko no kod ich wang'. Apisa mochung' ne weche apaya e alwora ma Nyanza, Alan Mwangi, oyango masirano kendo lero ni derep nyamburko no dhi nyime gi yudo thieth Jaramogi e kinde ma pod gidhi nyime kod nonro. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Haya, changa mapio ne jogo moyudo hinyruok to jogo ma owito ngimagi bende hocho makende ochopne anyuola magi. Masinde magwang' dede e apeyni mopogore e pacho kae osedwoko piny kwan masiche mag apaya e pacho ka. Duol mochung' ne apaya e NTSA yango ni okang'no kaluwore kod report bende koro osedwoko piny kwan mosendiki mag masira e seche maderepe bedo akicha. Director e duol mar NTSA Andrew Kiplagat wacho ni wang' dedego osekonyo dwoko piny kwan masiche duto ma kwan gi atamalo 50 ka giketo wang' dede mathoth e wang' apeyni mapimo ng'we nyamburko. Olero ni wang' apaya ma Nairobi Nakuru osebedo kar masiche mathoth mano ka gimedo e wang' dede mago mag ng'wech magi geno ni biro konyo e dwoko piny kwan lipode mag masira. Road that goes to the western area, and also not western area all the way to Uganda, and not only Uganda all the way to the Congo. So given the amount of vehicles that travel here, it's likely that because of that capacity and our road is not very big, you can see it's not a 2-lane, likely that can be one of the reasons. It was given that we had over 4,000 last year. I may not cite the exact figures, but overall it was a decrease from the previous year. So we saw some decrease in the numbers. Of course, this is because of the many activities that the government through NTSA is doing, and one close by here is the cameras. I've been interacting with people here and they're saying they've seen change, that with these cameras on the road, people are behaving differently, drivers are behaving differently, and this gives us ideas of what we need going forward, because to reduce accidents by 50%, we would need to have such strategies that are effective and showing impact. Nyokoro mokijwang' ringre ng'at achiel kuom ji 3 mane osienyore e bugo mar mula e kar dak ma Manyata kaunti ma Vihiga ogol kendo osetere kar kano ringre jomotho Mambale. Kata kamano piny owacho ok nyal yudo ringre ji 2 mamoko mano ka gisingo dhi nyime kod menyo odiochieng' ma kawuono. Bugoni ne osenyore odhiambo manyocha kendo iko ji 3. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Seche 24 bang' bugo mar mula sienyore kar dak ma Manyata e kaunti ma Vihiga, ringre ji 2 kuom ji 3 ma ichichgoni ne osienyore e bugo no pok ogol oko. Jana nilikuwa natembea pilika zangu za kupita, nikasikia jamaa anapiga hapo nduru. Mimi nikashtuka kuangalia ndani, nikapata mshangi umemwangukia. Hivyo mimi nikaingia ndani, nikambeba, nikamweka hapo kwa stand hapo ili mwingine wamsaidie. Lakini hawakufaulu kuwatoa wale ambao walikuwa wamekufa hapo hivyo. Hawakufaulu. Kukuja kuangalia, lakini nilihuzunika bila niliona tingatinga inazungukia juu na sijui mahali mtoto wangu wako. Hali ya hiyo tukakaa hapa tukafikiria patia naweza toka kwa shimo kama kohai, kama niko hapa nimuone.
nimuongeleshe, patia hakutolewa kwa shimo saa hiyo. Masirani mane otimore odhiambo manyoro ne oikoji adek. Chenro mag reso jogi mane ochaki nyoro no neno ni ogol ringre achiel mane osechwalie kar kano ringre joma otho Mbale. Tuliweza kutoa mwili moja ya kijana Amandino Patrick Enzeli, miaka 68. Tulimtoa mwendo wa saa 6. Na naongea sasa hivi mwili yake imepelekwa mochari katika Mbale Referral Hospital. County Commissioner Felix Watakila mane otelo chenro mar reso jogi okumo wakalo bugni mag mula matiyo e tok chik ka okoni magi thoth bugni manego ji e pacho ka. Zile mbani zinafanyika katika kaunti hii, most of them are not licensed, 90%. Na sisi kama kamati ya usalama hatutakaa kitako tukiona watu wetu wanaangamia katika mambo ya gold mining. Tuko na jukumu, we've got a duty to provide leadership. Tuko na jukumu kupeana uongozi bora. Najua wengine wanafanya mambo kama hayo kwa sababu wanataka wapate pesa ya kuchimudu katika mambo ya maisha yao. But any operation to do with gold mining has to be done or conform to the constitution of the land and the rule of law. Judith Umundi, Ramogi TV. Riwruok mar jower mong'ere kaka Music Association Alliance of Kenya omiyo jotije mano maduol mar MCSK Ezekiel Mutua seche 24 mondo mi owuogi e apisi kaluwore gi mano magiwacho ni Mutua osebedo katiyo marach gi omenda mano ma ichoko mag jothum. Kaka Lido Keyo lero, jothum go koro dwaro mondo mi los duol achiel machoko omenda mar jower kaka yor duoko chien kwan mar omenda malal e lwet kembe machoko omenda. Wach choko mar omenda mar jower medo kelo liet e pacho ka. Pesa wapi? Bang' piny owacho kokalo kuom duol mar Kikubo yango ni duol machoko omenda mag jower osebedo kachulo gi kaka owinjore. Riwruok mar jower mong'ere kaka Music Association Alliance of Kenya owuok tung' mosuog jatatije mar MCSK Ezekiel Mutua kagidwaro mondo mi owuogi apisi kuom thuolo mar seche 24. Sisi tumeona ya kwamba haki zetu na za wasanii wengine kule nje tunalagaiwa, yani haki zetu tunadhulumiwa kabisa kwa sababu mtu anapoingia kwenye ofisi anaokota hela akisema anaokota kwa niaba yako, alafu kisha hakupati zile pesa, anakula, inakuwa ni dhulma kwetu. These people, they are really messy. Nikech ichalonga moyudo jakuo kisema ko jakuo mi yude gi mwandu ni kata dheri mokwalo ingise na yudi gi dhera mi kwalo defense mobedogo ni in mibiro mimaka gi dhaneni nyidwa ni monda mi chake nyiedhi. This is basically what Mutua is doing. Koro wamiyo get 24 hours to resign. In case they don't resign after 24 hours wabiro duogo to mondo wami next course of action. Jower go wacho ni Mutua gi Lange osebedo katiyo marach gi apise machoko omenda mag jower ka koro gidwaro mondo mi choko omenda mag jower kamoro achiel kaka yor kedo kod lal mar omenda go. What motivated our fight was transparency and accountability. Yes. You understand? So it didn't matter if we had 1 CMO or 20. If there were 50 and they were all transparent and accountable, we'll not have an issue. But if the solution will come from the e-citizen, whichever formula they'll use to get us transparency and accountability, we are okay with it. The issue is there's money here and there's an artist here. It has to move from this point to how it does, it doesn't matter. Kamane koto chakogo wae, and kamane all these other minor CMOs obedo licensed. Kuro this minor CMOs in wangoni pesa mar management ema bedo maduong to pesa ma wasani yudo dok matin. Ema mi wa support gimi luongo ni one stop shop. Kwa wacho ni one stop shop ni wa support one stop shop or kwa fight these CMOs. And we are supporting the government e-citizen, and we are also supporting a one stop shop. Hatutaki kulipa CEO 1.3 million, CEO mwingine 1.3 million, CEO mwingine 1.3 million, na board of directors wanalipwa millions of shillings at the expense ya kulipwa wasanii pesa. Gipoyo piny owacho kuom yie winjo ywak gi kendo wuok oko mar timo nonro e wi omenda go. Kakoro gidwaro mondo mi duol makedo gi mbadhi e pacho ka EACC okas nonro makamano kendo chunjo telogo mondo mi oduok omenda mag jower. We are demanding as the DCI and anti-corruption
goes to MCSK, the whole board and the management, the CEO and the board, to step aside as they are being investigated. For those who will be found guilty, wapelekwa kotini mara hiyo hiyo na warudishe pesa yote mpaka ya wale watu walikufa. Manake, that's what will remove cash from us. Gikwayo od bura mondo omi obi okadh paro mar chik motisi ni Corporate Act Amendment Bill magiwacho ni biro kelo lokruoge moko e chenro mag choko omenda go. Tunaomba parliament, kuna kitu inaitwa Corporate Act Amendment, na hiyo ndio inaenda kutusaidia sisi kama wasanii. Hata venye tunaongea hivi, hakuna kitu tafanyika kama chairman wa komiti anaitwa Dani Wanyama, Honorable Dani Wanyama, na komiti yako. Tunakuomba kama wasanii, wakati Kekobo inaleta hiyo kitu inaitwa Corporate Act Amendment kwa parliament, na tunaomba pia president tusaidie, we need this thing as soon as yesterday. Gisingo bago ng'anyo mar tipo e pacho kae, pononi apisas mag kembe machoko mendago oko wuok e PC. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Aya, nyakuramogi jwangi report mar Lydia Okeyo ne mokoro wakaugo yueyo. To ne wakoni kanyo ni miwa pachi ni tineno chiendo kajire kanyo yo mane. Kura kale oteri adeki wacho karakae jakonia oyugi ng'ado ji pesa marudi ni oakanyi kendo. Ere kaka wadhi benefit. Sharon Charles wacho ni yawa. Ramogi no lalwa 2 weeks. Kolal ni kanyo watimo moso. Watemo lose yo makare. Medusa wantiere wako kanyo kendo gimedo mana lowe yo makare mondo miwa yud chenro bende. Uyude chenro yo makare kaka dwarore. Kama chelo bende e Facebook kaka miore ote nyalo yudo wae pile pile weche manyien keda luwo chenro mamoko bende yudo wachel kachel mbui mar Citizen Digital donjo kar kanyo kidieny mar live iboyudo wakanyo achel kachel. Weekly for Good wacho ni Mbadi kwani en onge e bunge koso onge ibunge koso owe wuondowa paro mopogore opogore aka yo masani aduo kod gazet nyinga Clever Solwatch jakisumo kanyo kwar mokyo nyaka kisango riti masani. No money? No problem. Travel now, live later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa, Odiani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. You travel, dream, explore, discover. Mowa kelonu otenore endhadhu magi Ramogitvlive chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajao to kure kodwa bedo mondisore ano pete kandiko jokokota we imam ana miela zipeo onge ng'ama wacho wela pomo chandaga umechiwa kanindo Ramogitvlive tumoketho wiya makinungo Ticha Beach, Samuel Otieno. Penwood Fuenyo, Chuny Kitwa.
Ang'o miyo yie ni chako mana mine dak ne chake yie chuo yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okuongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru biro to maru tho e dala. Iyiecho ne chiel. Omake amaka kama. Nyawana adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kon tanyono koni. Owinjore kendo disore. En ot achiel moting'o tuke mawuok Kaluo. Wan kod gigi duto. Mitarigo dhako. Mula mana matin. But mula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ng'ich beno ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chuonyra kod nyathini ang'ara chuo. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mane Ramogi TV. Agora mo jongo kinyi maber, kinyi majaber, wantiere kar ka Daily Nation ni ka, The Standard ni ka, wabeda ni kod ng'eyo ni gin gik mage. Gigo machali gazede ariyo giduto giloso kuom jang'wech marahuma Calvin Kiptum ma iko odiochieng' ni makawuono ka ng'iko nochako wadhi bedo ka wakelni achiel kachiel. Gazet mar The Standard bende ochiwo kanyo luor mar gik magichiwo kanyo ne Calvin Kiptum kachiel koda ka kocha mare bende mano iknyocha mano e pinyno mar Rwanda e boma ma Kigali. Wadana chako gazet mara Daily Nation. Mae kako chal nyakoro moge jwang kanga neno kar kae e ite mokwongo gazet en mar Daily Nation. Kendo kae nitie gik mopogore ma wadana wayud kae ka wach momi pek gin weche ariyo madongo ang ranga malo kae mano kama gintiere wacho ni jo Azimio koro chako kwayo Senate kata lombo jogo magin senators mondo mi oneane kaka ginyalo thiro weche gi mago mag affordable housing kata housing levy kama gintiere. Tikindego bende lerre kar kae kalure gazet mar Daily Nation mabende wan go kar kae ka en gimari bende nyalo mana kawo kapok inyiewo ragana kar kae mondo yud siso mar dhi nyiewe somi bed kod ng'eyo. Nitiere weche motenore kod osuru mabende koro medre kar kae kendo wacho ni mokwongo kae ma en mara mauta mano on regulatory levy mabende koro medre kanyo kod otonglo maromo kanyo 40 kod 5 lita ka lita. Nitiere withholding tax ne jogo ma kao mwandu kendo chwalo ne sirkal chenro ma opogore mano ka gintiere kar kae. Chak nitiere atamalo 5 mano mar withholding tax mago ne mwandu mawuok e puothe michwalo ne riwruoge mopogore kaachiel koda ka nitiere mago licensing fee mano mag bank mabende koro nitie kanyo $1 billion kaka minimum capital kata omenda matin monego bed ni keto kanyo koro mogi jwangi bedo kod ng'eyo. Nitiere VAT on educational services mano mantiere kar kacha mano madhi neno ka fee bende medore bende ing'e ni fee mar school dhi medore kaluwore kod paro machal kama. Gik ma ka jod bura bende oserango kaka neno kendo ka gikadho gi yo makare mano gimiyo doka wano ka fee dhi bedo kacha ka medore. Kata kamano ino kanyo picha Kalonzo Musyoka noloso odiochieng' manyoro kendo nopingo mokalo wechegi mago mag medruok mag osuru kata osuru mopogore mapod ntiere kar kanyo. Sigana no mipeke ite mar 4 kod ite mar 5 gazet mara
Daily Nation ka gilero kar kanyo gin chenro mage mopogore opogore mabende gin tiere godo kaka joazimio kendo kaka gida keto sirkal tesre iwacho ni nyaka sani onge ng'uono ne jopiny mabende nyaka sani ofukgi medo mana tuch kaluwore kod osuru mapek mimedo mana juogi mano some ite mar 4 nyaka ite mar 5 mani bedo kod ng'eyo nyakwara Ramogi ni koro kanyo to gintiere yo machal nade e ite mar 3 ka chopo nyaka mano machielo mar 5 nitie sigana ni mano mar Kelvin Kiptum yondika ni fare thee well champ odiochieng' ma kawuono dhi bedo kama nyakwara Ramogi kinene kar kanyo Kelvin Kiptum gidhi bedo achiel kachiel mano e dalane mano warangane ite mar 2 gazet mar Daily Nation mana kama wantiere karka gazet mar Daily Nation kanyo ka warango ite mar 2 kanyo kama ntiere sigana mang'wane ane kaka ne orwake ka ntiere e boma mano ka gintiere e boma no mano ma Eldoret kaka ne orwak jang'wech maraumano mano kama ntiere kar kanyo picha mokwongo mineno e wiye kanyo mago jok mane nigi kuyo gi lit kane oromone ringre Kiptum mano ka giwuotho kode apeyni ma Eldoret mano ka gintiere kanyo achiel kachiel piny kanyo bende mano ka inyalo nene ntiere jong'wech marauma ma bende ntiere kode mano bedo kata ka ringo kode e ng'we mopogore opogore gintiere piny kanyo gichopo kanyo mar chiwo luor margi mogik kaeto wiye kanyo bende mano tieno mano kama ne gintiere e boma no mano ma Eldoret mano ka jopiny ochopo kanyo e mochari mano kama ne gisekao ringre mosenindo Kelvin Kiptum kae piny kae ma en kama ne masira notimre mano masira mano kao ngima Kiptum kachiel koda ka kocha mare mano mano ike piny Rwanda nyocha bathe kanyo nitiere tipo mar nyamburko mane oting'o ma bathe kae ntiere sigana machielo aya wayud thuolo mar nene wadhi ne ite mar 3 kanyo ntiere sigana machielo ma wayud thuolo mar neno oganda mopogore opogore gigo mantiere monego bed ni waluwo ni achiel kachiel yangore ni odiochieng' ma kawuono ka ike jatend piny Kenya William Ruto kachiel koda ka jotelo mamoko dhi yudo thuolo to ahinya jatend riwruog jong'wech e piny mangima mano International Association of Athletics Federation ogai margi Sebastian Coe dhi bedo kar kanyo ka telone oganda jo Kenya kod piny mangima dhialo kendo chiwo luor margi mogik ka iko Kelvin Kiptum mano dhi bedo kacha ka itimo dalagi mano dalane bende kama ntiere kar kanyo wacho ni ode manigero bende oserumo kar kanyo ma ne otim Chepkerio mano mantiere kanyo e county ma Elgeyo Marakwet Keyo South mane kar chung' duono ma Keyo South Elgeyo Marakwet county kama ne alam ne ringre bende ne otim mano odiochieng' manyoro kawuono bende igeno ni ka idhi tim alam makende ne ringre dhi bedo kar kanyo ka inene kod joherage kachiel koda jogo mane ogene e kidego wano kanyo sanduk mare oting' kanyo kod jong'wech kachiel koda ka anyuola ka gichopo e kanisano mar ACK Chepkorio mano achiel kachiel mana kama gintiere ka kanyo Nyakwara Ramogi jogo maber ne kod ng'eyo ni gin gik mage mano kama gintiere Nyakwara Ramogi Jwang' ntiere pogruok e Azimio Kosoyo mane wach momi peke ite mar 6 gazet mar Daily Nation kae ntiere sigana mochiw makoro ipenjo kar kanyo ni ntiere pogruok machal nade paro pogruok e paro ewi apisni miluongo kanyo ni opposition leader ng'ama onego bed ni mako lemo machalo kama ero nitie jogo mawacho ni Kalonzo Musyoka bende koro oromo gi lemo machalo kamano kendo oikre ne ting'o bendera mar Azimio kochopo higa mar 2027 warangane e ite mar 6 gazet mar Daily Nation kachiel koda ka mathoth kantiere kar kanyo ang' ibeda ne kod ng'eyo en picha mokelo kanyakla kanyo neno Eugene Wamalwa nitiere kanyo Kalonzo Musyoka kod Mwangi wa Iria gin jotelo mapenjore gik mathoth ahinya kotenore kod report mar NADCO jood bura ero ka yware wechegi mago mag NADCO kata paro mopogore opogore ka medo mana mienjo tiende nang'o
ka koro sani ineno ni idhi luwe yo mane mano kama gintiere ka. Koro kowach ni kokadhe ng'ama dhi bedo gi thuolo kata lemo mar bedo kanyo opposition leader kata jatend kweth maketo sirkal tesre nyakoro Ramogi Jwang'. Mano gima kelo wich bar ka Azimio. En adier koso oyo mano ntiere kar kanyo. Nitie gik mamoko bende nyakoro Ramogi Jwang' mapod ntiere kar kae ma wayudo ne thuolo mano mar neno gi achiel kachiel. Joma nie counties to wacho nade? Nitiere gik ma bende ka wanyalo mana nene ite mar 7. Nitie mago ma otenore kod lwenje mago mag kedo gi mibadhi kaachiel koda kama thoth mantiere kar kanyo kotenore kod kambi moro ma Geothermal Agency mantiere kar ka achiel kachiel kod weche mamoko mag counties. Odani warang piny kanyo ang' one ane gima ipenjo ka kanyo achiel kachiel. Mano e wach mantiere kar kanyo ka wadani warang ane sigana ni mano mar governors mano kama gintiere kaka e chenro mar governors kama girango gi governors oramo ni omenda magidwaro ero ineno kar ka bilion 450. Giwacho ni mano omenda monego bed ni chwalo dongruoge mopogore opogore e counties. Governor Anne Waiguru, Governor Sakaja, ikini governors mamoko nya governor Manyeri mano chopo ka kanyo nyim mano Mutahi Kahiga mano kama ne gintiere kanyo achiel kachiel. Mochung' e toke kanyo to ken governor mano Walter Nyambaga oluwo chenro na achiel kachiel ka entiere Eliare mar od bura entiere ka kanyo oluwo achiel kachiel. Kata kamano osekelno report makama kendo ka governors ywak e yo machalo kama tiende nang'o nyakoro Ramogi Jwang'. Omenda magidwaro gin gik magi mantiere kar kacha. Governors lero ni nitiere dwaro magidwaro ni mondo migini omedrego kod atamalo maromo 15. Mano ma Governor ma Kirinyaga Anne Waiguru ne lero kar kae ni omenda no nego bedi medore kod bilion 376.9 mano kama gintie godo kendo en geno margi ni magi dhi chopo kare mano ka gintiere dwe mar 6 tarik 30 mana higa ni mondo ginene niere kaka inyalo yud pok makare mano mondo miginene gigi dhi nyime e chenro madongo counties ma bende giwacho ni gilieko kata gitemo wacho ni kapo ni nitie ng'ama thiro weche mag dongruok mag counties higni 5 mabiro po nono counties ok bi bedo kata biro bedo kothir gi chuth kosoyo. Gitemo kedo mager ahinya gi weche go bende ang' yudi kanyo achiel kachiel. Wuoth mochomo e yu chal nade nyakoro Ramogi Jwang'. Ka wantiere ite mar 8 kanya mine kar kanyo weche mag diplomacy. Jatend piny Kenya William Ruto koro ochomo kama odhi launch kata odhi yawa yanga chenro mag Raila Odinga mar manyo lemono mar AU to chane yo machal nade mano sirkal mar Kenya Kwanza kotel kod ite mar 8 aya mano kama wantiere kar ka achiel kachiel. Ino team ma bende oket kar ka madhi konyo e weche gi achiel kachiel. Nitiere jagoro mongirore e migawo no mano mar limbe pinje maoko ma bende neno gi kar kanyo achiel kachiel ni ginto gitimo gi yo machal nade. Ng'eni kanyo waneno tipo mag ji 4 madito madhi bedo ka wuok oko kendo dhi chopo ne jotelo mopogore opogore e alwora mar Afrika mondo mi ogone Raila debe e lemoni kanye kama gintiere. Wanene tipo mag ji 4 gin jok mage mano kama wantiere kanyo. Wanegi anayate picha mag ji mano ka wantie ka achiel kachiel ang' mabed kod thuolo maneno Musalia Mudavadi, Olusegun Obasanjo kaachiel koda ka Elkana Odembo koda Korir Sing'oei mano jatend jagoro mongirore migawo no mar tudruok pinje maoko mano ka wantiere kodi ka achiel kachiel. Weche thoth nyakoro Ramogi Jwang' ang' yud thuolo mar neno ni gin gik mage ma bende omipe kar kanyo. Nitiere omenda ma bende onego bed ni konyo jo Kenya manong'no ohingo sani lal ma kama wuok kanye yudo gi kachiel kachiel. Auditor General kata janon buge sirkal kata buge omenda mag sirkal mano Nancy Gadhungu bende koro lero ka nitiere omenda maromo bilion 21 nyakoro Ramogi Jwang' en omenda monego bed ni konyo jogo manong'no ohingo kata jogo ma kech kayo
ahinya e counties mopogore opogore makoro sani bende kalo midhiero machalo kama mano ite mar 12 ang'o ayudane kanyo gik mage miwacho ni gin omenda ma ok nyal non ni gikalo e yo machal nade iwacho kanyo ni shame as 21 billion meant for starving Kenyans misused en gimoro malit ahinya ka entiere karka kwan machielo bende mantiere karka iwacho ni counties girom nade counties 33 mano kuom counties 34 mane orangi giduto ne ok gichiwo nonro margi e yo malong'o ni omenda mane omigi mondo mi okony jogo makech kayo chiemb kony mane nitiere ni gin to gin kanye gin gik mage to gintiere e yo machal nade mano nitie kanyo koro moge jwang'e ite mar 12 ibobeda ni kor ng'eyo ni gin to gin gik mage mano kama girango gi achiel kachiel kapo nono ni gweng' ma intiere omonji kod jogi matimo apedha ditimo ang'o mane sigana mantiere kar kae e ite mar 14 e ite mar 14 ka iwacho ni Kirinyaga residents migrate to Nyeri aero koro en dar nyakora moge jwang' iwacho ni osechak timo apedha mager ahinya inono weche gi mag math kata kong'o moko puodhi jodak ma Kirinyaga koro dar dhi madhi Nyeri sirkal ma Nyeri be koro ok chak timo apedha gidar gichom kanye gibi Murang'a koso gichom county mane kendo ka gichopo Nyeri to giduogo ka joma biro Nairobi koso gichomo county ma Meru kendo ka gidhi kuonde mamoko haya kisome kar kae iwacho ni gimanyo kama ginyalo yude andiwo ma ginyamadho mayot to koro yangore ni gichome kanye gichome boma ma Karatina mayudore county ma Nyeri mamano en boma machiegni ahinya kod Gachagua jalup jatend piny Kenya iwacho ni macha Gachagua's backyard en kumoro machiegni kode jatend piny Kenya osebedo ka jalup jatend piny Kenya osebedo ka kedo mager ahinya kod kong'o kata math ma ok opuodhi mano matimore counties mopogore opogore kanyo ang'o matimore malong'o ahinya iwacho ni koro jogi olor kuonde math e county ma Kirinyaga nyaka gidhi giyud ang'o oboke mowinjore kata lesen mowinjore mano miyo jodak ma Kirinyaga odar kendo giwuok achiel kachiel ka gichomo county ma Nyeri to ahinya gintiere Karatina iwacho ni kanyo bende ma en gik mabiro kaluwore kod wach mane Waiguru ogolo gavana ma Kirinyaga mondo mi olor bache duto mano ma Kirinyaga mondo ne adier jogo ma tiyo e bama kama kata weg ba bende odhi e lai makare kod gino ma sirkal bende dwaro nikech kanyo nokelo tho mara ji mohewa 17 ji 20 mamoko bende odong' kata ka nigi masira mar neno ne ok ginen kaluwore kod kong'o man gi kwiri marach manomiyo 17 kata 20 owito ngimagi ka moko bende odong' kata gi tabu mar wang' ok ginen kaluwore kod wechego mago mag kong'o haya gin gik mage mantiere sani nyakwara moge jwang' adana rang kumoro kamwach ni baba for AU owach ni baba tosha okawacho ndiki gazet ka wadhi ane ite mar 16 haya kaka kawuono dabedo gi jafwambo moro dokona ni en gima chal nade wacho ni baba for AU secretariat wacho ni baba dhi Addis Ababa koso ochal nade nyakwara moge jwang' mane ka kanyo kama wanya nene ka achiel kachiel picha mineno kar kanyo kona neni inene yo mane picha no mano mar baba tosha wani baba tosha rojo bana Kibaki tosha higa mar 2002 mano kelo Kibaki e telo kaka jatend piny Kenya mar adek sani koro ero en baba tosha to jok mantiere iye kae ng'ani chal ni en jatend migawo mochung'ne weche mag limbe pinje maoko makocha chalo jatend piny Kenya to gikawo picha mondo kanyo ni picha machal gi ng'ama en ogai mar Azimio ma bende lawe kacha mogik cha chal ni en ng'ama timo penjo kata penjo ji niero un koro usiro jok mage ng'ato ka ng'ato ranga kanyo kaka omako picha e kore kata ng'ama penjo bende nigi law e toke mondo kanyo ni okete picha mar ogai mar Azimio dot bende ondike kanyo ni baba for AU secretariat ndike kanyo baba tosha malo kacha ochal nadi nyakwara moge jwang' kama intiere pachien mane daer mar winjane paro mantiere karaka
achiel kachiel ni gin mage. Iwacho ni okinyi ma kawuono kae kaparo pod thoth kotenore kod magi mamienjo kendo mabiro achiel kachiel e gazet gin mage minyalo bedo kacha gi thuolo mar neno. Ang'eni yang miya pachi kanyo achiel kachiel mondo mi wabed ane kod ng'eyo ni into pachi en mane kotenore kod kama ipenjo kanyo ni Raila is the real deal for Africa. Haya, Mutama bende nitiere kar kanyo chiwo ote mare kachiel koda kagigo ma opogore. Nyakwara Ramogi Jwang nitiere ite ma iye kar ka. Ma en sigana makende ma bende ochiwo. Ang'eni ang'wa kang'wa wuok kae ang'wa rangane gazet machielo kae to wuogi aikra network machielo mabiro kar ka. Iwacho ni sani koro to chal nade. Mano kotenore kod gik mopogore mantiere kar ka. Ite ma iye gazet mar Daily Nation nitiere sigana mochiw makende kaluwore kod tho mano mar Kelvin Kiptum ma bende nitiere kar kanyo. Iwacho ni ochiw sigana ka mokwongo ka ineno en mar Sebastian Coe mano kama nitiere mano e sigana no mantiere kar kanyo. Inene ote mar Sebastian Coe mano mar President World Athletics mano kama nitiere kanyo ochiwo ote mare kachiel koda ote mamoko mag jo Kenya. Owacho kanyo ni osebedo jumbe 2 nyaka ne oyud kanyo ote mar buok ahinya kaluwore kod tho mano mar Kelvin Kiptum. Bani jahigni 24 kende ka nitiere mane masira mar apaya manotimore pacho kae. Iwacho ni higa mokalo Oktoba mano en kaka nitiere kanyo mana e marathon mare mar 3 noneno kanyo ka odhi ma owuoyo rekod ma osebedo ka kanyo kuom thuolo moro malach ahinya. Osendik sigande mopogore kar ka nitiere gi kocha mare mano ka ondik kanyo ni gone too soon. Mage sigana moko ma iye ma pod nitiere kar ka. Ng'eni ang'wane iwacho ni mano special edition ma jo Nation bende koro ochiwo kar kanyo. Ochiw nyaka kaka ne ochopo pacho ka mano ka nitiere boma ma Eldoret kanoloso kanyo kod jofwambo mopogore kotelo ne mano kotelo ne ik mara Kelvin Kiptum mano odiochieng'ni ma kawuono. Mano Nyakwara Ramogi Jwang sigana mantiere kanyo kendo miye pek e yo makare. Ote mamoko ma ochiwo wuok Athletics Kenya ma bende ochiw kanyo kod jakom kata ogai margi mano President mar Athletics Kenya Jackson Tuwei mano ma bende nitie kaka en bende ochiwo ote mare mag lit kod kuyo. Jodak bende paro Kelvin Kiptum e yore ma opogore. Mano Nyakwara Ramogi Jwang nitiere kae gazet mar Daily Nation. Ang'eni weche thoth ahinya madewa mulo ahinya e kindegi to ahinya daher mar mulo itimo gi kanyo bende ka ng'idhi kaka Uganda no bedo kod nyasi mopogore mana mar paro Kelvin Kiptum. To mano bende ang'iyode gazet mar Daily Nation toke kanyo ka ng'itieko. Wachomo weekend madhi bedo marabora kendo weekend madhi bedo gi weche mag tuke wabed kod ng'eyo ni ginto gi chal nade. Duoko mag Champions League ma bende koro sechopo chieng' tich adek Arsenal ne ogo kod FC Porto mano gol 1-0. Napoli ne owuok amodhi gol 1-1 mano ka gintiere kacha kod mano club no mano mar FC Barcelona. Nyakwara Ramogi Jwang koro ibedo kod ng'eyo mae kama wantiere gazet ma kawuono ma kairango gazet ma The Standard mane pek mar wach mantiere kar kae. Kirango gazet ma iye Prince Inda Wuod Nyandare nitiere kar kanyo ang' ibeda ni kod ng'eyo ni ento gin gik mage ma bende ne otimore weekend ka mano bedo weekend mane nitiere kod mor kod ilo ahinya. Ang'eni ka ang' ikawo gazet ma iye mano mar Pal sang' ibed kod ng'eyo ni kanyo to gichal nade. Kae mantiere sigana mopogore wacho ni nyaka jogo mano yudo mich mopogore mag talanta kachiel koda ka thumbe mopogore magigolo gintiere kar ka. All I do is to win ma jok mopogore ma pod tiere kar kae ka male artist of the year ne odhi ne Prince Inda. Prince Inda oparona wer moro kanyo mana winjo ng'ato loka wende Prince Inda oloka kanyo makoro en ok wache ni Omabei be penjo Inda duogo karang'o wacho ni Omabei is asking Inda is return when awuoro wacho ni en wer makiyudo idhi bedo gi mor ahinya dhodi chunyi ka ono chieng' tich abich idhi iyude iluwego iyude yo makare winjane kaka inyalo loko thum dholuo adier mar beja gi Kisungu mipenjo apenja kanyo ni osiepe Inda where are you
penji kanyo ni osiepe enda uno kanye to gima dimi ubende has defeated me na kwa Ramogi Jwang mane makela igiko nonro magazet aduogo ka kod twak mokwongo e chenro mar upiny ka warango liet mantiere kaachiel koda ka koyo kuonde mopogore opogore tiende nang'o orit masani anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka chango orit masani. Kila mtoto ana ndoto ya mustakabali mzuri, lakini je, ulijua kuwa zaidi ya watoto 130,000 wenye vipaji na uhitaji wanakosa fursa ya elimu ya sekondari nchini Kenya? Baraza la Makanisa la Kenya, NCCK na Saidika wameungana kwa jitihada za kubadilisha hali hii. Ungana nasi kusaidia watoto hawa kupitia elimu ya sekondari kwa kuchangia tu shilingi 1 senti 50 kila siku kutoka kwenye muda wako wa maongezi kwa kutuma ujumbe wa maandishi wenye elimu kwa 29888. Mchango wako mdogo unaweza kuwa na athari kubwa. Pamoja tuwape watoto nafasi ya elimu. Tuma elimu kwa 29888 sasa. Imewezeshwa na NCCK na Saidika. Ageno ni ano kawiro makeup mang'enya hinya. Angadio ni nitiere nyako kae momoria hinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano bera hinya. Era mit, era odake kindwa. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, uno ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Don't joke bwana. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu magi. Dongi chalo nagang. Oguyo kakisungu. Ramogitvlive chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajao. To kure kodwa bedo bonde sore. Ano pete kandiko jokokota we imam. Ana miela zipea onge ng'ama wacho. Wela pombe chandaga. Umechiwa kanindo. Ramogitvlive. Tumoketo wiya. Makinungo. Ticha Beach ka Ticha Beach, Sang'wen otieno. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teachability. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Ok wan mana joma ohero goyo thum, wan ne wi sigendni mayudore e thum.
tupate kitafuta buda juu Rekodwa mondi win thum malie Wako vipi kwa pate na mambo tulisema ni mangape Gimiel mamiyo chuny goyo Ene moyere wabiro roko no simbo kaka ruodh luo rap donge kwa chogolo Twak kod neno jothumbe mihero Discipline na attitude, alafu usifanye kitu juu kolona do kitu juu unaipenda. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo Thum Dagmor Ngesu kangesu Sang'wen otieno Golo mar rumba siko kinde duto Secherio amirumba mokwe tango kodi mbaka bende Bakikuwa eno emakelo nie Tiedero Kukompona moto asutonga yo Yesu kangeso Saparo diamo Manera TV Serge Fuenyo chuny kitwa Ang'o miyo yie ni chako mana mine dak ne chake yie chuo Yie ni chako mine nikech mine ma pito Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny Nitie jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong' kidi jaduong' ni kit Mikai kendo rom kod jorit kitwa mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora ok dhie piny mamako dhogi Kamaru biro to maru to e dala iecho ne tiel omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu Tienen kurgo jonam gerech en duoko rech maniseng'iewo e 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno mane Ramogi TV Ikrine sinema mapok ni neno kinyono koni owinjore kendo disore ene ot achiel moting'o tuke mawuok aluo wan kod gigi duto Mitarigo dhako amula mana matin but mule matin no is violent sigana mamoro chunyi kama kawaida dongo chala chai manum sukara ore ng'ich beno ng'ich mopong' kod nyiero habari siari nyathi ma wuoyi yudo die siari drama abo chwenjra kodi nyathini ang'ara chukuru hera lokri yawa nyathi to nayudo yawa tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mane Ramogi TV Ngoma Owake en od jothum Ngoma Owake akelo ni mix mofwes Reggae, ja, Rastafari Twak gi jothumbe nyakoro mago jonka mora magintie People crave is the different, they crave the exotic Yeni kila thum ni kare Kama nene edition Benga kaluka Picha beach nyakoro mago jonka sukus Kamwati memana kama Kitemana Ngoma Owake Nyinga en Papa Viken Wukich, kichario, kichadek, kichangwen, kichabich Sapar, gidaka paga bich nyaka sa pagario Warom Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde ber ka waduoko nero kamano kod pak ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi kod injili mapuonjo gwedho kendo loko ngima koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi e injili ngima Ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV
mar ng'eyo, mor, yie kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno kendo bedo gi mor kod kwe e odiechieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera magin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo, tinyalo bedo gi wach adi achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Nyagora mag jonga yawre kino machiegni e chenro maru piny wantiere kae twak mokwongo mwada bedo kae ka waloso kendo wadhigo nyime achiel kachiel nyakang' watieki ka warango chal mar kor lwasi. To nyaka sani gin gik mage mosebedo kae katimore. Ageni gik mathoth ahinya osebedo kae katimore kendo nya bedo gi thuolo mar neno. Kokoni neno kanyo nitiere chenro mano mar pimo liet kata ng'ich mar piny. Gino bedo kanyo kiluoge gi nying mar thermometer kata gino mapimo chal mar wach hie kama gintiere. Koni bende neno kaka liet chalo. Koni liet manitiere oganda penjore ni liet ni akanye. Bore Nairobi kanya bedo kata nitiere od lamo. Idhi kanisa chieng' Jumapil ineno kanyo ka ngima chal nade. Ponono ot ma nitiere kanyo ok bedre kata chuni mondo mi idong kata gi vest kata igole lewni mapek bende jomoko wacho ni oyo. To manyalo bedo mana godiochieng'. Kobedo otieno to chal nade kori korka kori. Mane gimomiyo twak okinyi ma kono ranga ne chal mar kor lwasi okinyi ma kawuono e gwengewa. Wayudo ni ka en liet machalo kama to wakanye. To kata ka buo Nairobi ka nitiere liet, counties mekwa makaluo koth go kuonde moko bende koth nyalo bedo nolal. En adieri koso oyo. Mane gimomiyo kawuono nitiere kod director weche gi mag koro chal mar kor lwasi mawuok e county, mano county director mawuok county ma Siaya. Okinyi makauno dhi tude kodwa ka nitiere Naivasha kachiel koda ka jalonyo weche gi mag kor lwasi mabendo dhi bedo godo kwa loso okinyi ma kawuono kode mondo mi wabeda ne kod ng'eyo ni ento ka wantiere chenro ni ento oyudo chal mar kor lwasi ni e yo machal nade. County Director mano mar Meteorological Services bade ma Siaya Dominic Arodi dhi bedo kodwa kachiel to sani adana chak twak koda Clifford Omondi ma en jalonyo weche gi mag lokruok mar kor lwasi kata chal mar kor lwasi okinyi makawuono. Antiere ka koda Clifford amosino yawre Kisumu ichiewo yo machal nade. Ageno ni kata ka nitie boma Nairobi liet ni nene kata ka ne iwinje ochal nade korka kori okinyi makawuono. Ka ami thuolo ni mosi oganda kato bang'e waroja donje twak. Erokamano Cleophas. Amoso jokanyanam ni oyawre uru. Kisumu ka to kawuono liet nitie moromo to kaka sa medo dhi e kaka bo medo bedo mang'eny koidho malo. Akia ni Nairobi kono to koro chal nade? Koni en mana liet. Iwacho ni mae liet mantiere Nairobi kaka. Kendo iwacho ni okinyi makono ondo chiwe yo makare. Kata kamano wantiere e chenro kendo kono wadeno puonja ne oganda. Gini gik mage monego bed ni gitimo e kinde ma gigi bende timore alworawa.
Erokamano ahinya. Achaka kodi kata kapok adhi ir Dominic Arodi, ang'eni oloso weche mag tudruok kendo adhi bedo gi thuolo mano mar winje achiel kachiel. Juma ma wantiere ni Clifford, mano kar wuok tich ka, migawo mochung' ne wechegi mago mag koro chal mar kor lwasi nochiwo milome kendo ote margi mane gichiwo ne giwacho ni bad migawo mano mar chal kor lwasi oyango ni en adiere ni liet sani okwako gwenge mathoth e Kenya kendo jopiny ni kod pek. Wacho ni atwak marwa bende mano ayudo kod director mano maduong' ma ochung' ne Kenya Meteorological Services mano Daktari David Gikungu ne olero kanyo ni liet nitiere mathoth kendo jopiny onego winjo liet makamano e dendgi. Wacho ni mak mana ne okoni pok gichiwo milome mora kata oboke mora manyiso kaka onego bedni oganda ritore kindegi. Okwedo ripode bende mantie kanyo kaluwore mano manyiso ni dibed ni Kenya Met osechiwo milome ne jopiny. Nyaka sani pok wawinje anyo ni gintiere romo ma gintiere Naivasha ang' konwa kae kod Arodi ni bende giselose wigi machalo kama koso oyo. Mano ote mar David Gikungu, Daktari Director mar Kenya Met ma bende ne otwak kodwa ka jumani ne chako. Ada na chaka winjo kuomi e kinde malokruok mar kor lwasi makamantiere Clifford okelo paro machal nade ka milome monego bedni wuok kuom jo Kenya Met pok wuok nyaka sani to ganda kia gi monego bedni gitimo e kindegi. Moko sichako wacho ni ero modhuru pi mang'eny kik ubed e chieng' ahinya ubed kure ochal ga nade kindegi. Erokamano Cleophas. Mokwongo adwa wacho ne jo oganda ni mondo gima nyaka wang'e moloyo ni weche malore kaka gi kethruok mar alwora gin weche mag sayans. To pile wakwayo ni oganda kik ti gi milome moro amora mopogore gi milome moa kuom jolony. Koro Kenya ka lony ntiere mararieya to duol mochung' ne lony e yore mag alwora iluongo ni Kenya Meteorological Department. Emomiyo ka director pok ogolo milome to tamo ji wuoyo matin. To kata kamano wan kaka joma osomo wach climate ni e okang' mamalo ok tamwa wuoyo gi jopiny kendo puonjo jopiny e gik ma jopiny onego tim. Ka wadok chien higa mokalo ne wan gi condition miluongo ni El Nino. El Nino manokelo kodhe mang'eny kar dwe mar 9, 10, 11 nyaka 12. To pile kaluwore gi nonro marwa kaka jolony, El Nino kosetimore to nitie kendo yukni moko mabiro bang' El Nino. Ei piny mangima liet mar piny ni osebedo katimore bang' higni 10 ka higni 10. Koro ok en gima unique. Wan kaka josayans wang'e ni en gima normal kendo en gima ne bedo expected. En mana ni koro kane pok ogol official advisory emomiyo ka director polo lem to I'm sure ni in the due course onego bed ni giwuoye kendo giwacho. Koro sani to nyaka wa expect liet kendo kodhi mbele. Nitie kuonde moko medore ahinya modhi nyaka kata 30 degrees Celsius, nitie kuonde moko dhi 32, 34. To alwora mar nam Lolwe ka jogo medore to be ok ahinya around 28, 29, 30 kamano. Odhi malo duogo piny. Koro jopiny nyaka bed ni ng'iyo matut kendo waneno kaka wanyalo dak. Cleophas. Ka wawacho ni waneno kaka wanyalo dak, jopiny koro onego bed ni dak e yo machal nade nikech nyaka sani ka advisory no pok ogol kendo director mar Kenya Met pok oloso e yo ma ongirore e wiye. En wacha ka niero jopiny winjo liet ni dendgi. Jopiny onego bed ni dak e yo machal nade. Jomoko penjore ni ero wan koro kik wawuog e udi ahinya. Tich to nyaka ji dhiye kendo oganda wuok ok wacho ni chieng' ma sani nitiere oliet ahinya. Wan kata e studio kaka wawuok nikech ng'ich mantie iwuok oko tiro ka piny opogore ahinya. Ji odak nade? Gima nyaka wang'e ni the atmosphere mana kaka human beings be nigi buok e yor nigi riyo mar pi. Nikech liet kosebedo mang'eny, atmosphere absorb a lot of moisture. Koro okawe modhi dong' ni koro moisture mantiere thin. Koro mana kaka dhano be bedo gi riyo, piny be nigi riyo mar yudo pi. And
sama liet omedore nitie gik ma nyaka wapuonjre timo. Watemo kwayo jopiny ni ka liet omedore odhi malo kama, lewni mirwako onego bed lewni aina mane. Wa advice ni ji wear light clothes. Light clothes ma kata kirwako to piny liet ok med liet e dendi. Nikech liet nigi impacts mage on human health, liet nigi impacts mang'eny sana manyalo kelo buok e ngima oganda. Kaeto wakwayo oganda ni sama chieng' rieny, itemo ibedo kama obuok, kama nitie tipo mondo liet kik donjre kodi ahinya, nikech nitie joma ka ni kuma liet ahinya to gik machalo fainting, ng'ato nyalo gore piny, tuoche biro tuoche mopogore opogore mang'eny. Koro miyo kuonde mantiere maonge gima mageng'o ni chieng' itemo mondo iavoid. Nitiere jok moko mong'iyo madho gik maliet, obed sa abiriyo, obed gokinyi, obed gotieno, to wakwayo oganda ni sama liet ng'eny kama, madho gik maliet ahinya mamiyo dendi be chako bedo maliet, be onego bed ni ji weyo. Nikech mano perpetuates temperature mar your body and ok en gima ber gi ngimani. Omiyo gik ma kamago jo oganda nyaka ne matut ahinya. Gik machalo caffeine, madho kuom moko man gi caffeine e iye, kata juices moko man gi caffeine ok ber ahinya sama piny liet. Nikech liet biro gi impacts. To impacts go ema wan kaka jolony wakwayo ni mondo jopiny obed mariek mondo wadak maber. Giko ni obro dok chien, to sani to wan gi adieri ni nyaka ubed abeda for some time. Cleophas. Yangore ni ma en achiel kuom kindego ma piny bedo maliet ahinya kata kirango kod higa mokalo mar 2023. Dikete pim machal nade kama bende gima ntiere sani. Iwacho ni mae ma kaluwore kod nonro ma bende ichiwo, mano kokalo kata mbui mag jogo mochung' ne rango weche mag lokruok mag kor lwasi ahinya mano World Meteorological Organization, ka gichiwo ni ma en record breaking trend ma bende koro osebedo kae ka ntiere higa mar 2023 nyaka sani. Kiwacho ni mae warmest January gima ntiere ka wanene karka magi timore kaluwore kod lokruok mar kor lwasi koso lokruok mag timbe dhano makelo lokruok ma kamagi koso ma bende nyalo kelo achiedh nade kaka ichano chenro mamoko kaka higa medo sudo. Climate change biro nikech timbe mag oganda. Oganda osebedo kodak maber kaluwore gi kaka Nyasaye nochweyo piny. Emomiyo nitiere gimiluongo ni greenhouse gases momedore modhi e kor lwasi malo. Kosedhi e kor lwasi malo to ketho onget moro nitie e kor lwasi malo ka mageng'o ga chieng', teko mar chieng' mondo kik go oganda. Koro gedni odhi okethore. Sama okethore koro tiende ni teko mar chieng' cha koro biro irwa kabisa, to be kosebiro irwa to muya maricho moa e piny ka nikech timbe maricho machalo carbon dioxide, gases miluongo ni greenhouse gases modhi atmosphere, dhi trap liet mar chieng', kaeto ema kelo liet e piny kuma wantiere. Koro mano emomiyo sani wa experience liet aina ma wa experience. To climate change kowuoye en lokruok mar alwora bang' higni 35. To nitiere gima ji ok winj maber ahinya. Ei climate change ka nitiere another thing miluongo ni climate variability kata weather variability. Tiende ni en lokruok mar futo mar alwora sa ka sa bang' ndalo matin ka ndalo matin. Emomiyo kanyocha wasebedo gi period mar El Nino, to sani kendo koro wabedo gi period mar rising temperatures ma iluongo ni variable weather conditions mabiro nikech kethruok ma alwora osekethoreno. Emomiyo wan kaka jolony watemo kwayo jotelo gi sirikende nikech kumogike ka wadok chien higa mokalo nikonowa ni July was the hottest month. To kane Secretary General mar United Nations ne wuoyo, nowacho ni
wawuok e gimiluongo ni global warming to wadhi e gimiluongo ni global boiling point. Emomiyo ka koro gitieno e kama, to koro piny liet mokethore. To kwang'iyo mbele, to wayudo ka koro odhi bedo mokethore maloyo sani. To mano nyalo mana losore kopo ni oganda owinjo puonj mopuonjogi kaka jolony. Ni alwora kethore, to nyaka koro wakony kethruok mar alwora. Mondo gik machalo matimore sani gi owe timore. Ka koro ineno ka temperature rise mana to around 28 degrees Celsius. Temo oganda ywak Cleophas. To kopo gik 34, donge gigo matho e udi. Koro climate change is real. Weather variability is real. And therefore, why encourage Ugandawa? Niko wachi ni tim kama, tima. Mane mambo konyo Ugandawa, tema mambo konyo jopiny, tema mambo kelo kwe. Wan nigi miluongo ni urban heat islands. Ing'eni e bombe machalo Nairobi, bombe machalo Mombasa, Kisumu, ema nigi greatest amount of emission mar greenhouse gases. To gases because of the koro lwasi, kata Kisumu kae. Koro yudo ni liet medore. Mago gases manya wacho ni mago gases manyalo bedo kanyo ni wuok gases manyalo bedo ni wuok kanyo e kembe mopogore opogore kaluwore gi lony kata medruok mag kembe kaachiel koda ka nyamburko mantiere e bombe. En achiel kuom gigo bende manyalo medo ahinya chenro ni mano mar lokruok mar kor lwasi. Mage achiel kuom gik miwinjo ka wakwayo ni mondo piny mangima odog chien. Gik maluongo ni fossil fuels. Nineno mtokni maringo to golo iro to iro go dhi e polo malo. Joma koro chuore to ng'ado yien udak adak e pap. Kech ing'eni yien ema timo gimiluongo ni carbon sequestration. En ema oywayo yamo maricho ka to ogolo yamo maber moyweyo. To sama yamo maricho obedo mang'eny e alwora to piny nyaka bed maliet. Koro en cycle mar El Nino. Ka El Nino rumo to wabedo gi liet moro matin. Ka lietno be chako rumo to wadhi e dry spell, serious dry spell miluongo ni La Nina. Mabe ing'eni waikore ne mbele ka biche moko ang'wen abich mabiro. Piny nobedo oro ma ji bo maywak. To magi gik ma wan kaka jolony, kaka josayans, wasetimo experiment, wase-analyze data for so many years. Ma wacho ni gini, it will be recurring. Ng'eny gima otimore kama, to it's worsening. Emomiyo wakwayo oganda ni mondo owinj wach climate change. Erokamano ahinya. Ang'e ni kwadhi nyime mar lero chenro mopogore opogore. Mana ka mimulo kar kanyo kinde mar La Nina. Eko kwa wuok El Nino. Ng'ato penjore ni koro e kinde magi koro timore. Midhiero mabiro kaluwore gi koth mapek manogo gwenge mopogore opogore. Dibed ni mane kama oganda koro chomo mbele ka. To dhi bedo machal nade nikech kirango kar higa mokalo niwacho ni Kenya kata Horn of Africa mabende nobedo kanyo kaneno thuolo malach ahinya mar gwengego makalo e oro kod ngaji mapek ahinya kuom thuolo moro malach ahinya. Are wacho ni bang' higni moyo kata 20 gi wiye are nene gima chal kamane pacho kae. E kinde mar La Nina ni gik mage monego bed ni nitiere to oganda onego bed ni ranga ang'o kaka ranyisi mar chakruok mar kinde La Nina. Wabedo gi some effects mag the just concluded El Nino phenomena. Machalo kaka rising temperature. Mabe ok obed across the board. Nitiere kuonde moko ma temperature dhi malo, nitiere kuonde moko modhi piny. Koro kwang'iyo report manchowuok around last week mar IGAD, Intergovernmental Authority on Development, gin gi wing mar kedo gi kethruok mar alwora miluongo ni ISPAC. Report ISPAC makaret wacho ni bang' El Nino wabedo gi rising temperatures, to ka rising temperatures girumo to nitie some short rains kaka along the Lake Victoria Economic Block ka the Lake Region chakre dwe mwatieko ni kadhi March wadhi bedo gi kodhe moko matindo tindo ma ok mang'eny ahinya. To ka kodhego rumo to wachako period kendo mar oro miluongo ni La Nina. To sama La Nina ni chakore, piny dhi bedo maliet mokethore, koth dhi bedo ni onge, chiemo dhi bedo ni odok piny, tuoche dhi medore, tuoche ma are related gi oro, machalo tuoche kor, joma nigi tuoche mag thung', athung'a mang'eny, tuoche mabiro nikech chilo kaluwore gi
gi oro gi buru mantie bobedo mang'eny ahinya e alwora. Koro emomiyo wadwaro weche miluongo ni early warning systems ma the government should be able to put in place. Ma kapok wachako periods mwadhiye mbelegi, to osepuonj jopiny, osekongi niya oro dhi bedo, to sama oro nitie, onego wadag nang'o, onego wacham chiemo mage, to onego warwakre nade. Ineno kata sama koro piny lietni, watemo advice joma nie transport sector ni matatu koro konego pong' ahinya nikech kuma ji ofundore to liet ng'eny be nyalo kelo tuoche moko. To kata ka un e ot, ka in e ot kuma ji limiega, kapok imiyo ng'ato nyuka, kuong imiye pi omodhi, nikech pi ema koro del dwaro ahinya. Sama liet ng'eny to waswet mang'eny, we lose a lot of water. Koro wadwa ni wa replenish. To mano e gik mwatemo ni wapuonjo oganda kaka jolony. Nikech climate change is an excess. Oriwo gik mang'eny. Sama ochakore o affect medical department. O affect agriculture and food productivity. O affect education. Nikech nyithindo sani ok somo. Piny liet kidhi kuonde machalo Mbita kuchocho. Classes monego bed ni timore saa 8 ok timre maber. Nikech piny liet mokethore Rivers. Erokamano ahinya. Alert systems kata warning systems mantiere nyaka sani bende piny Kenya ne nerona mondo mi wabede ka kod apisa mawuok mano director mano mar Kenya Met bade Masiaya mondo mi olernwa ni warning systems to mage magintiere godo mage magiseketo. Nyaka sani piny Kenya osego okenge machal nade minyalo wacho ni La Nina biro jowa obed kod ikruok makare. Kikwane gima notimore kinde mag El Nino biro oganda kia kama gidar gidhie, ikonogi ni gidhie gwenge ma oting'ore malo, jogo mantiere alwora ma Nyakach ka koro ikonogi ni kuonde moting'ore malo, uchalo mana ng'ama kono udhiuru Nyabondo, biuru malo koni, kata uwuok udhi e gwenge moko moting'ore malo. Gintiere kuonde machal nade. Mane kama wantiere karka, Ngaji biro kaachiel koda ka oro. E kinde mabiro kaka jolony weche mag science bende kaachiel mago mag kor lwasi bende lero. Gitimre yo machal nade. Gin warning systems miloso kod sirkal mamalo koso mag counties to ka gitiyo kata gi migepe mamoko. Bende piny Kenya osego okang' malong'o manya wacho ni oyo. Kawuono wadhi bedo kod lokruok mar kor lwasi machalo kama. Kendo oganda orwak gik mayot kata ka ichiwo gik machalo kama kuom ranyisi. Itimo gi adiere yo makare pachoka. Aya, Clifford. Okay. Gima timore ni climate change biro gi different disasters. To onego bed ni en tich sirikal mondo oket preparedness maber ne jopiny. Nikech achiel kuom gima sirikal onego bed ni timo en rito ngima oganda. Mano emomiyo wan kaka jolony watemo jiwo sirikal ni mondo oket early warning systems. Early warning systems gin gik manyalo luwore gi yore mi inonogo ting'eyo ni ka La Nina pok ochakore to wasebedo gi ng'eyo ni obiro chakore sama kama to rumo sama kama. To sama ochakore ni ang'o monego sirikal otim kata ang'o monego migepe mag sirikal otim. Koro ka nitie proper preparedness and nitie mechanisms mag early warning systems, koro sirikal bro prepare migepe mopogore. Obo prepare migao mar thieth ni wadhi bedo gi oro to tuoche ainagi bro bedo e wang' pinyni. Koro ikre uru gi yedhe, ikre uru gi jolony ma sama nitie oro to wanyalo konyo jopiny kama. E migao mar pur bende oiko through these early warning systems and preparedness ni sama wadhi e La Nina onego bed ni upuonjo jopiny ni kothe ainagi monego jopiny opidhi. Koro migao mar purno be timo kamano. Migao mar somo be chano sombgi kata programs mag somo kaluwore gi kaka weather be chalo. Nikech weather patterns affect nearly everything. Obed migao mar wuoth, obed migao mar gimoro amora, nyaka migao mar omenda bedo gi ng'ikruok sama nitiere changu aina mag climate impacts gi. Emomiyo Africa ka onge proper early warning systems. Nikech wan gi rem e yor data collection, wan gi rem e yor analysis mag climate data,
wantire e yore mag jolony moromo bende onge emomiyo ni kata meteorological department marwa be samoro rely mana on information from global meteorological department. Koro ka sirikal nyalo jiwo chenro mar bedo gi early warning systems, akendo wanyalo luonge nang'o gi dholuo, yo makare minyalo nyisgo ji ni gima kama biro timore sama kama, koro ikruok wabed gi ikruok ainani. Kidhi Europe kata in America, Nyasaye nosetelona nyiri moko nan Sweden, kapok iwuok e ot to nyaka ing'e ni to weather dhi chalo nade, imiyi data makoni ni yo midwa luwono dhi chalo kama, koro lu koni ok ober ahinya. Magi gik mwaluongo ni early warning systems. To mano kinde ka sirikal rito ma El Nino bi, ma pi chak ywero ji, ma El Nino rum, ma piny chak bedo maliet, kata jopiny pok okon ni liet ni biro timo kama, tuoche ni biro bedo. Emomiyo wacho ni nyaka sani samoro meteorological department pok nyogolo official statements on the koro mano significance mar early warning systems. Erokamano ahinya kendo nyakoromo gi jogo mamiyi thuolo e kinde mantie sana. Ng'e ni pod antiere kae kod wendo mano Clifford Omondi kowamedo mana nono chal mar kor lwasi kendo penjo mathoth pod nitie ka nyaka joneno pod medo mana oro ote machalo kamae. To koro penjo mantie, lokruok ma kama ka ntiere en mana kuom dhano koso kata kuom jamni kaachiel koda ka udi kata gigo ma oger mantiere alworawa Clifford? Ng'ato penjore ni gima dhano kende mantiere ka koso gini ng'ada ng'ada ji te? Clifford, kethruok mar alwora affect dhano gi gimoro amora mantiere e piny. Obed le, sama piny liet, liet nyaka ne dhok, nyaka ne guogi, nyaka ne gimoro amora ma yweyo winjo effect mar liet. Sama nitie rem mar chiemo, ok dhano kende mabedo gi rem, to nyaka infrastructure. Emomiyo ineno ka sani piny mangima wacho ni nitie gimonego bed ni timo, iluongo ni mainstreaming climate agenda in all departments. Ma kata kigero daraja, to engineers nyaka mi puonj makare ni sama ugero darajani, ng'euru ni alwora biro lokore, samoro nitie ma oro biro bedi, darajani nyalo barore. Samoro koth biro chwe ma pi nyalo ringo darajani. Koro migawo te wach climate change and variability affect in one way or another. Erokamano ahinya. Iwacho ni giduto gintiere kar ka kendo mano e kama gimedo mana ng'eyo. Joneno ote ma intiere kod yoronwa SMS line oyaw en 3:600 ka ituri kodwa e mbui mar Facebook bende wantiere live achiel kachiel. Mano kama wantiere kodi ka mondo wabedane kod ng'eyo ni gin to gin gik mag adieri matimore kar ka. Ang'e ni githoth ahinya, ang'e ni antiere gi feedback kata mano manya bedo ni en ote mago mawuok e Facebook, mano ma achiel kachiel. Iwacho ni gik mathoth mantiere kar ka manya bedo kae kawan. Ruth Nyathi Ochieng' wacho niya, liet osasowa e boma kae, ok nindre gotieno, ichung' ba iluokri korka idog e nindo. Watu Mombasa wakujie joto lao. We are not used to it. County government ma Nairobi opogwa fan. Mogik, Nairobi water, koro wakwayo mondo kik gilimitwa gi pi nikech pi sani tiyo sana. Watching live from Umoja gintiere ka achiel kachiel. Ote machielo mar Christopher Opondo wacho ni mar Masasi Alegega poch ni Ramogi TV. Clefas Musna Velote penjo en niya, chieng' ni maliel Kisumu ka orumo karang'o? Aya, Christopher, ang'i duoke mano ka waduogo gi ote mamoko magontiere kar ka. Kale moko mano kado thuolo maketo kanyo mbui achiel kachiel mondo mi wayudgi. Odhiambo Joseph Kombo wacho ni mar Lego Karapul Agulu odheyo osedonjo chenro makare kendo nitie kodwa kachiel kachiel. Machielo wacho ka ni wan achiel ka ntiere Bungoma. Hezaya Bonpa erokamano ahinya. Collins Oduor Ondago wacho ni amoso ni oyawre ahinya, antiere NYS Kenya ka ayudo weyo makare. Kendo Calvin Otuz wacho ni wan science ugo
ok wan go gadier. Ubago ji ni mara u. Erokamano ahinya kuom ote mari bende gi pachi wayudo. Sheni Otieno, Asemol, Lucas Ochieng, nitiere kaka nitiere Bondo. Lilian Akinyi wacho na winjo twak kendo chenro e yo maler ahinya ka nitiere ACK Shauri Moyo Church Kisumu kendo nitiere kodwa ka e chenro achiel kachiel. Oganda mamedoro ote timuru kamano. Laiwa mar SMS bendo yaw en 3-6-6-nono ka yudwa kanyo achiel kachiel. Iwinjo kanyo ote madonjo Clifford. En paro mane mantiere ka yudo wasewacho weche mag pi mondo bedie counties wa mopogore opogore, to machielo bende nitiere ywak kata jopiny bende wone oseyudo geno malong'o ahinya kuom jok mochung' ne koro chal mar kor lwasi nyaka sani pachoka. Erokamano Cleophas. Gimomiyo jopiny nyalo bedo ni ok osebedo gi geno ahinya e weche mag koro lwasi, ing'eni sama wacho ni climate is changing. Sama wacho ni nitie variable weather conditions, unpredictable weather conditions, tiende ni wan kaka jolony watiyo gi nonro mosetim higni 35 mokalo, to analyze that data to wacho ni kwang'iyo gima timore ni chal ni higa ma kama wanyalo bedo gi El Nino. To nikech en gimiluongo ni unpredictable, en gimiluongo ni variable, lakini kokonya mondo oganda dholuono maler, en gima ok wanyal bedo go gadieri, to chances are ni 90% odhi timore kama. Koro mana kaka diere mane wanyiso ji kane an e TV ka ne wanyiso ji ni El Nino dhi bede. Bang'e no dhi kamano jomoko chako wacho ni El Nino no to be mana weche josayans onge. To nyocha uneno ka El Nino bede. Ma jamni otho, ji bende otho, udi oywer, ji oyudo lal maduong' ahinya ma be ji pok orikao. Sani be koro ineno ka nitie liet mang'eny. Gima onego wa focus on kaka jopiny kata kaka oganda en ni wanyalo timo ang'o mondo wagore gi negative impacts mar climate change. Ka sirikal owacho ni mondo alwora oduog e wang'e matin, wapidhuru yien, onego jopiny okaw mano as their own responsibility. Iyudo ka sani piny liet, to nitie kuonde moko ma ji ok winje lietno ahinya, nikech vegetation cover obedo enhanced maber, ma koro muya maricho makelo liet ka yien ywayo, kendo muya maber yien go kelo ma ji nyalo muoyo. Gima onego sirikal otim en ni ka sama liet nitiere kaka sani, onego wabed gi waterfronts kata pools in urban centers. Ma Ministry of Water onego bed ni temo kaka Nairobi, in some specific stations, okete kata tanks moko, to ka tanks go ok nyalre, to ket water dispensers. Ma sama ikalo tiwinjo ka liet obari dasi, tinyalo luoko wiyi, inyalo kawo pi modho. To nikech sirikal be samoro onge gi uwezo no, koro en jukumu mar ng'ato ka ng'ato ni kiwuok e odi, kaw pi mondo iting' e chupa. To sama iwinjo ka liet obari dasi, imodho pigino. To wajiwo oganda no bed gadieri gi weche mag science gi, nikech science ok lai, data bende ok lai, statistics ok lai. Gin gik mwasomo, kendo wasomo gi rang'iny mamalo ahinya. Ma sama ji obedo ni timo analysis mar climate data, samoro wanyalo bedo mapiny ru. Watimo gimiluongo ni modeling. Mwang'e ni to Kisumu County higni 5 mabiro, climate variables dhi chalo nade, temperature biro ringo nade, humidity biro chalo nade, to wind speed, lake levels along with the region dhi chalo nade. Koro ka gigi chalo timore, to gitimore ka wan kaka jolony, to ne waseng'eyo ni gigi dhi timore nikech en kwano mwagoyo mwayudo ansa Cleophas. Kiwacho kanyo ni nitiere yore mopogore opogore ng'ato obed safe kata obed e arita moro makare ka irango kachiel koda ka
mano mar iwacho ni bedo kuli, bedo kumoro ma ukwe ahinya kama entiere. Wan gi jowetewa ma bende nitiere e udi, ginya bedo minewa, dewa, kwerewa, kata nyiminewa kaachiel koda ka owetewa. Kama gintiere, nitiere moko manyalo bedo ni ngimagi ng'awo, kendo moko nyalo bedo gi tuoche moko kata jok marango gi nyalo bedo kata ni onge. Jo onego kaw thuolo ni mar timo ang'o mondo mi girang ni nitie jogi ma bende ngimagi ni kama ng'awo, kata jogo mantiere gi tuoche mopogore opogore. E kinde ma liet ni nitiere, bende oganda dhi mana nyime kod dago ngima moro malong'o. Jomang'eny sana kaka nyithindo, mine mapek, jodongo, jok man gi tuoche mopogore opogore machalo high blood pressure, joma nigi diabetes, joma ng'awo, mangimagi ng'awo, onego bed ni waritogi ahinya sama liet ng'eny. Nikech lietni ng'ado kata muya, o-interfere gi breathing mari. Ok iyud enough oxygen because the atmosphere is saturated gi greenhouse gases. Emomiyo wabedo gi liet mang'eny. Koro ka wan gi joma ikri ng'eny, nyaka wane ni waketogi kama gin sheltered. Waketogi kama liet ok chamgie. To wa provide negi mechanisms manyalo cool their temperatures. Wamiyogi pi, wayawo drisha ka en e ot, drishni nyaka yaw, ot be nyaka bed maler kumidake. Nikech liet koriwore gi kuma odwanyore, to medore nyadiriyo. Koro mago gik ma nyaka watim. Kato wan gi jok moko man gi light skins, joma nigi conditions kaka mag albinism, ka in gi moro man machiegni, nitiere modhi ma gitiyogo. Wanyalo konyogi to gibedogo. Jomong'ol ma samoro nyalo kawo time koa kuma chieng' nitie kodhi kuma tipo nitie, wakonyogi. Kaeto nitie jomohero rwako ogudu kabisa kabisa. E kinde ma piny liet ahinya, ok dwa ni isiki keto ogudu e wiyi, nikech mano be enhance, increase in body temperature. Nitie joma be nigi umbrella, umbrella no osiko ting'a ting'a. Ok, inya bedo gi umbrella, lakini ok wang'i kodgi ahinya. Wadwa ni yamo circulate mondo freshness cha odonj e dendi maber. Koro wajiwo ni joma ok nyal konyore, onego bed ni wakonyogi. In our working spaces, ka office tin, koro nyaka jomoko wuog oti kata outside the office, kata under the tree, mondo concentration and congestion mar ji in our workspace go be reduced, mondo liet ma wa experience odog chien matin. Nawinjo ka ng'ato penjo ni to liet ni obro rumo karang'o? Mano penjo moa Kisumu. Kisumu moro nopenjo ni to liet ma Kisumu ni biro rumo karang'o? Kisumu kae kar authoritatively state ni in the next 1 or 2 weeks wabo bedo gi konde moko matindo tindo. Counties machalo Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori, Kericho, wabo bedo gi konde moko matindo kar March ka dhi nyaka April. Some short rains. And therefore, sama koth obiro to liet biro pungua matin. But meanwhile, sama pod entie ni to nyaka wamanage. Mano momiyo in climate change, we are talking about adaptation. Ka gimoro timore, inyalo dak kode nade. Resilience. Wanyalo dak nang'o sama gigi timore. Impact mar climate change gi sama koro gihewo mani, what can we do mondo ngimawa kik kethre? Ka chiemo tin, kuonde ma chiemo tin, wanyalo timo nang'o? Chiemo ma wan go matin, watigo maber, nikech liet be ketho chiemo. Wa preserve chiemo maber, mondo chiemo be kik timre nade, kik kethre. To kiwinjo ka in gi tabu moro e ngimani, seek medical attention. Kech sani ji ywagore wich bar, bero kama ji ok ti, luya be mako ji, ler be nyaka wa enhance. Nikech sama chieng' rieny, temperature ni malo, luya ng'eny, koro kaka irwakori, kaka idak gi ler mar dendi, be nyaka ine ni odhi malo kabisa. Cleopas. Erokamano ahinya. Wiwa kik wil gi jogo ma bende kale midhiero mag koth mathoth e kinde ma wantiere sani. Kadodoko ni liet nitie kuonde moko ma koth pod medo mana goyo. Chakruok kata giko mar juma mokalo ka nitiere koth e kaunti ma Migori. Chakruok mar juma nogo ma wantiere sani ma koro bende rumo ni. Nitiere
nyithi sikul ariyo manowito ngimagi e kaunti ma Uasin Gishu to ahinya e alwora ma Eldoret ne giwuotho ka gidok dala mano kane giwuok sikul chieng' wuok tich. Kata kamano pi oula noywerogi ma githo. Mano moting'o nyithindo ariyo, jagrade 2 kaachiel koda ka jagrade 4 ne gisomo kacha e skul primary mano ma Central Primary School mayudore Eldoret kacha. Nitiere koth bende machwe kar ka. Debed ni gin machwe kendo kelo pi oula ma apoya kendo nyalo bedo ka kelo midhiero ne oganda mopogore opogore. To ma nyalo biro kaluwore kod ang'o manyalo kiwacho ni masira mapoya, iwacho ni onge ng'ama rite kata ng'ama geno ni gima kamano dhi bedo katimore. To losane wi lokruok mar kor lwasi makoro koth pod ntiere kar ka to jok moko pod winjo liet. Kama ntiere kanyo ka iwacho ni e boma ma Eldoret kanyo gidhi bedo gi paro mopogore opogore nikech kirango kaunti ma Uasin Gishu kama entiere kacha kidieny moro kirango mbui mar Kenya Met Department iwacho kanyo ni liet mamalo ahinya chopo kacha degree Celsius mar e kinde 26 nyaka 30 en ma entiere kar kanyo. Iwacho ngine magichopo orange kacha koro giwuok e yellow kaluwore kod kii magiketo kacha. Tiende nang'o? Ing'eni sama piny liet, tiende ni muya mantiere wang' piny be bedo maliet, yamo mafuto be bedo maliet. To nitiere gimoro e science ka ni warm air is light, right? Koro sama piny obedo maliet, then yamo maringo bedo light to rise odhi into the atmosphere. To sama ose rise mogik e the top atmosphere, oyudo ka kocha ng'ich sana to condense kato form clouds. Koro mano emomiyo in such instances kuonde machalo Eldoret, Migori, and I've also mentioned in Kisumu, parts of Siaya, basically along the Lake Victoria basin, wadwa bedo gi kothe moko matindo tindo samoro be mana mang'eny manyalo kelo oula in combination gi liet ma wa experience. Koro the two may go hand in hand because high temperature enhances rising of air because it makes omiyo yamo bedo malight. Koro sama ose the atmosphere to form clouds to wayudo koth. Koro mano emomiyo wacho ni ji onego bed on the lookout. Sama piny liet, wamane bedo gi piny maliet. To ka koth chwe, be nyaka stay away from kuonde manyalo bedo goula, kuonde ma pi nyalo pong'o manyalo kelo tabu matindo tindo. Koro wanyalo bedo gi effects mag liet, to at the same time koth machweni be biro gi negative impacts mag koth, tuoche mabiro as a result of waterborne, effects and factors. Koro jopiny nyaka puonjre apuonja, tichiko iti winjo gima jomet wacho, ichiko iti winjo gima jo public health wacho. And one gi departments mopogore opogore mag disaster. Bichiko iti gik ma giwacho, ni gima kamano timore kama kama, to wayudo kaka wakonyo oganda. To kama ok in go gadieri, tipenjo timiyi ler makare. Erokamano ahinya. Dong gi thuolo ma dakika adek kendo twatieko. En mor marwa mar mondo wadhi nyime kod twak makama kata kamano wachopo e giko mare. Nitiere oganda mathoth ahinya ma openjo kanyo ni gibiro rumo karang'o, ma gibiro dhi nyime nyaka karang'o, oganda onego bed ni timo ang'o. Penjo gi duto waseyudo thuolo mar duoko sani kama wantiere. Wach mari mogik ka watieko chenro sani nyalo bedo mane ne jogo mokwongo makale midhiero mar liet, jogo makale midhiero mano mar koth kinde ma wantiere sani, ikruok ogandawa e kinde makoro oro mapek bende kaka jo science bende lieko nyalo biro mbele kae mondo mi jo Kenya kik doge midhiero mane gineno e higa mokalo gi higa mar 2022. Wach maduong' moganda nyaka ng'e en ni climate change is real. En gima ni kodwa kendo bobedo kodwa kuom higni mang'eny ahinya mabiro. Koro ji nyaka tiyo kanda. To gima dwa kwayo jopiny ni the surest way, the basic way of konyo wach climate change ni kapok wadhi gik mang'eny ma science dwaro, wapidhuru yien. To ka wasepidho yien, warituru yien mwapidhogi mondo odongi, to wabobedo ga promising future. Kik wapidh
pidhi yien ni jotelo wacho no pidhi yien. Kik wariti yien ni president nowacho ni ji pidho yien. Wariti ni wadwa konyo alwora mondo alwora obed maber higni mabiro. Eka wabedo gi chiemo, eka wabedo gi ngima maber, eka wadak mang'eny e wang' pinyni, eka jamwa be bodak maber, wabedo gi jamni makelo chak, gwen makelo tong' maber. Koro nikech climate change is real, we must up our game. Walu gima jo science wacho, kik wakete weche mang'eny, nikech mano e adieri matimore e piny mangima. Aya. Agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa e Ramogi TV. Okinyi makana dong' mana dakika achiel, agoni erokamano kendo ibed kod odiochieng' makare ka idhi nyime kod timo nonro e wechegi mag science kod mago mag lokruok mag kor lwasi ahinya e counties ma Kaluo kama itimo chenro mari county ma Kisumu. Nyakwa Ramogi Jwang' mano Clifford Omondi jalony e weche mag kor lwasi notwak kod okinyi ma kawuono ka wanono kendo kwa penjo kotenore kod chal mar kor lwasi. Winjo kanyo gik monego bed ni timo. Mokwongo ntiere liet, rwak lewni mayot ka intiere e PC, kik itwe tai kinde duto ka winjo liet, inyalo yudo masira mopogore opogore. Ka irwako koti ka idhi tich, ka iwuok golego oko ikete ka itie kama liet thoth, ibed kod timno mar ng'iyo jodongo mantiere ngimani, nyabedo mamani, babani, kwaru kata dani, ka gituo rangane kanyo ka gintiere ngima moro makare e kinde maliet nitiere. Kik iluokri gi pi maliet. Jogo mantiere bor Nairobi ka iwacho ni kata kodoko ni koyo ng'ich kinde moko, nikech en adier moko kuom counties yangore ni temperature no nyalo lwar piny nyaka nyiriri kanyo maromo kata 10 otieno. Mano gantiere awaya sa kalore kod jolony mane gima giwacho. Jalony bende olerno kar ka okinyi ma kawuono ni chenro mopogore opogore nyalo bedo ka itimo kata ka iluwo achiel kachiel gin magi. Luokri kod pi mang'ich, chweri gi pi maliet manyalo ting'o temperature mari bende mar dendi ochope rang'iny moro mamalo. Jogo mantiere kuonde ma koth goyo, wabedru akicha. Gin koth moko manyalo biro apoya nono kendo nyalo bedo ka ketho mwandu. Waketuru mwandu wa obede yo moro makare e kinde gi bende. Nata e chenro ka wapuonjore chal mar kor lwasi kod gigo monego bed ni watimo e kinde ma lokruok ma kamagi bende nitiere. Nyinga Cleophas Oluoch, jagisumo kanya kwar mokew nyaka sango en sa 2 sekalo dakika 10 e kinde ma kora ka ywe masani kaduogo. Mano Solomon Atito Kafaya dhi bedo kae kod jathum Morris Jarabare. Wawinjane sigande en kanye osebedo kotimo ang'o nyaka sani e chenro mar ng'eyo thumbewa wayange kendo wang'eyane kendo ka omiyowa sigande achiel kachiel mana Ramogi TV e chenro mar piny. Kik idhi mabor, oriti masani. Sasa kwa saa moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487#